nondiko ne jatend piny Kenya. Iwacho ni a letter that was dated April 17th. Ne ondiko mar mondo mi bed bag romo koda jatend piny mano buore Nairobi ka. En kanyakla koda jodito mowuok e kaunti ma Siaya mar mondo mi gidhi los gi jatend piny kaluwore koda weche motenre koda dongruok. Ma bende bura ma kamano Joyce onego bed ni bedo odiochieng' ma kawuono, kata kamano ochore nyime. Mano kaluwore koda romo ma bende nobagi chieng' Jumapil. Romo ma bende nobaga kod jatend migawo mochung' ne weche mag teko e pacho ka, mochung' ne weche mago mag teko e pacho ka, mano Opiyo Wandayi buore Nairobi ka kanyakla koda jod bura moko. Wach ma kama koro ntiere ite marapara. Ng'ene mathoth osebed ka iwacho kaluwore koda chunga mano mar James Orengo. Nyaka sani bende wang'eyo ni moko kuom iwacho kae ni moko kuom jogo ma otudore koda makata ma oyiengore korka ogai mar ODM Raila Odinga gisebedo ka ginywako lwedo ka koro gikwedo mano gavana e kaunti ma Siaya. Wang'e ni James Orengo osebedo ng'ala manyime mano mara wanyalo wacho ni kwedo sirikal ma manywanda, kata kamano wach ma kamano osebedo ka donjo e yo makare ne moko kuom jogo ma otenore kod Raila. To bende odiochieng' manyoro Sharon bende ne nitiere MCAs mawuok e kaunti ma Siaya. Gin bende ne giwuok oko ka giloso ni ne ogwelgi ne gidhi girom kod jatend piny Kenya William Ruto buore Nairobi. Kata kamano ne giwuok oko ka giwacho ni ok wanyal dhi ka gavana marwa onge. Warito mar mondo mi gavana marwa oduogi, koseduoge ka koro wane kaka onyalo telonwa mar mondo mi wadhi waroma kod jatend piny Kenya e kar jot mare. To wang'e ni weche makamagi timore e kaunti ma Siaya. E kaunti ma Homa Bay ne wan ne weche manyien ka koro gavana Gladys Wanga wacho ni tudruok machiegni kod sirikal mamalo emosemiyo dongruok osebedo ka biro mathoth e kaunti ma Homa Bay. Koro akia ni Siaya koni bende seche moko idwaro ni James Orengo kaachiel kod Lange osudane machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto mondo seche moko dongruok ochop ne jo Siaya e yo makare. Wach machielo ma bende dibed ni nomako wang'ien mane Joyce mano kapok wadhi gazet machielo nikech aneno ka wilo bende chako donjo e studio ka. Aparo ni ite mar 12 walusan na weche motenore koda sukari nikech wang'e ni sekta mar sukari ka bende ema mulowa kama chiegni nyakoro Mgejwang'. Iwacho kanyo ni chaos mass handover of sugar mills. Mano osebedo ka neno e gwenge mago mag Nyanza. Wang'e ni board mar Sony Sugar e gwenge mag Nzoia. Iwacho ni Nzoia Sugar Factory e kin mamoko. Nyaka sani wang'eyo ni migawo mochung' ne weche go mag pur e pacho ka ene ochiwo cheka mar mondo mi kembe ang'wena mago mag piny owacho mar mondo mi odesgi ne kata oketgi e chenro manyien mano mar desogi kaka yorno mano mar chiero sekta mar sukari e pacho kae. Kata kamano nyaka sani wasebedo ka waneno ka nitiere mano wanyalo wacho ni ywaruok makoni kod kocha nikech nyaka sani koro iwacho kae ni sirikal sani koro osechiwo mago kembe mago mag piny owacho mar mondo mi oketgi e lwet joket mwandu mago mag ji giwegi mane thuolo mano mar higni 30 mabiro ka bendi wacho ni winjruok makamano nosechakore mano e giko dira mokalo. Kata obedo ni sani koro nitiere moko kuom jogo manitiere sekta mar siasa kaachiel kod jogo manitiere jotije matie kembe makamago kaachiel kod kata jogo manitiere alwora makono makoro sewuok oko ka koro gikwedo chenro makamano. To bende waneno ka nitiere lokruoge mopogore opogore ma bende notim ne boards mag moko kuom kembe mag sukari mayudore kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Ite mar 15 nitiere machunglo moro kanyo to dhongere wacho ga ni a picture is worth 1,000 words. Nitiere machunglo moro kaka midhiero ma bende oganda ma pacho kosebedo ka yudo e kinde ma bende gimanyo tije e pinje maoko. Hanno kalapapla kenen ndege moro ndike kanyo ni foreign jobs pay here and wait. Inyalo paro Alfred Mutua jatend migawo mar labor kata jotije nowacho ni kik wabed ni warokni wase apply masa moro wasechule to koro wariti nyaka na rito kind thuolo mar higa achiel gi wiye mar mondo mi dhi e pinje maoko ne tich. Aye, nyiso ni warito. Sharon binge ni ber mana kirito kintiere kod adiera ni bobedo ka iyudo tich makama. To bende kirito, to ber kirito to seche moko intiere kod tiji moro to kionge tich, mane tich mani keto godo geno ni mae tich mawe koro achul adhi ayud tich makama. To king'iyo ng'ama golo lwete kowuok yani mane ndrisha mar ndege nitiere omenda mathoth ahinya ma oseyudo ma en to dong to nitiere ng'at ma koro odong' oko ka en ochalo ng'ama penjore penjo ni koro aritang'o era sechuda ritango magi tije mar gintiere kose gin tije manyawawa wachulogi to pesa wa odhi kamano. Jo Kenya mathoth to sebedo ka ywak ni wachudo ni wadhi tie pinje maoko to
warito bwane mina molo kanyunja kakal. Mana Kenya Korom Gajwang ni nene nade wacho ni pachija ndiko gi pachija somo nyalo bedo mopogore. Eite mogik weche mag tuke Kenya Korom Gajwang anno koduchi ma kawuono be nitiere tuke mago mav FKFPL fixtures ma bendi biro bed ka itugo dochieng ma kawuono. Kawuono anno kantiere listi mathoth mago mag tuke aneno FC Talanta versus Tusker biro bedo ka tugo Dandora mano kar sa 7 mar odiochieng. FC biro bedo ka rakore gi Mathare e kind mamoko. Odiochieng ma kiny baneno ka Gor biro bedo ka tugo gi Nairobi City Stars. Nairobi City Stars e kin mamoka kani Joyce ina dhula kopogre gi Gor nikech samoro nyalo penje ni siro mane. Aneno ka Gor biro bedo ka tugo dichieng makiny wacho ni Gor versus Nairobi City Stars bende biro bedo ka tugo Dandora penjo mabende aneno ka jandiko Sisi Lodongo chako godo andika mare e gazet makama openjo ka ni who will let their eyes off the ball first. Wacho ni may the best team win. May the best team win. Mago biro bedo kwa luwange ni duto te biro bedo ke yudo. Aparo ni weche mago manyien mago imore nikech gin tuke hanno ka chakra sa 7 mogik ibiro bedo ke tugo kar sa 9 ma midhiambo e kinde mabende Ulinzi Stars biro bedo ka rakre koda Posta Rangers. Gibiro bedo ka gitugo e paw tuke mongere kaka Ulinzi Complex. Dong Joyce kapok wadhi standard, dong wadhi standard koso nitiere mano makwani. The standard mar mondo mi walidhe mapiyo piyo kapok thuolo wa urumo. Mana kamano gazet mar standard Nyakorom Gajwang thor wach mare to pogore gi manwa nono e Daily Nation. Daily Nation thor wach mana gimiyo pek otendre koda weche mago mag tuke. Standard to koro thor wach otendre kod weche mago mag siasa. Chutho to ne rawere jogo ek mabende nondhi e pacho kama nyaka sani. Moko kuom gi no we thuolo, moko kuom gi nyaka sani ndachgi kata mana poko fuerne nitiere kanye. Koro e ite ma gazet ma The Standard mokwongo gidiko kanyo ni name the abductors. Gikwayo jatend piny Kenya mar mondo mi kapo nono ni ong'e jok mana ndhiyo oganda e pacho ka mar mondo mi oluongge. Mano kaluwore koda chieng' wuok tich jafwambo moro nopenjo jatend piny ni to yawa mane ndhiyo. Ndicho margi nochopo kanye okang' makamano nobedo nade. Jatend piny Kenya nowacho ni jok manondhi nosewe thuolo. Koro bedo ni nowacho ni jok manondhi nosewe. Koro mane makan manokete kama tek. Makoro kin winjo joked ne ratiro mag oganda kaka wacho ni chal ka gima jatend piny Kenya ong'e jogo ek mabende nandhiyo oganda e pacho ka Joyce. Kendo aneno ka nitiere jotelo mopogore moket kanyo mane en ogai mar doho mano David Maraga. Nyaka sani koro wacho ka ni weche makamago kiwacho gin weche go manyalo wacho ni gin weche malit ahinya to ne jonyuol manyaka sani koro podi yuago nyithindgi mane owito ngimagi e kinde ng'anyo makamano. Nyaka sani bende openjo ka ni en thuolo maromo nade ma koro wabo medo lalo jogo ma wanyalo wacho ni oge kosa mora kata the innocent Kenyans manyaka sani koro se bedo ka wito ngimagi kanyo. Kopogore kod mano wantiere kod jatend duond bura mano mar leader People's Liberations Party mano Martha Karua. Nyaka sani koro wacho ka ni kalore ni jatend piny Kenya William Ruto ne oseyango ni yes ne nitiere weche go mag ndhiche pacho kae. Nyaka sani koro wacho ni onego koro okaw okang' machielo mar mondo mi bende oyanga weche go mago mag extrajudicial killings ka achiel kod lala kod jo Kenya. Bende wacho ni kaber to winjo bende ni ikaw okang' mar chika mano ne obila mane omak kod kata wang dede kata no mak kata kod cameras mago mag jofwambo mane otimo tim maundu mago mar nego jo Kenya. Ahinya to mago mane omaki kod mano documentary mane ogol kod od fwambo mano mar BBC. Wacho ni kaber to winjo bende ni kaw negi chik. Bende wantiere kanyo kod jaked ne ratiro mar oganda ma en jatatije maduong' mar Vocal Africa mano Hussein Halid. En bende nyaka sani koro wacho ni giseikore mano mar neno ni familia mopogore ma wanyalo wacho ni johera mage podiolal kata mane owito ngimagi mar mondo mi girom kod jatend piny Kenya William Ruto. Giwacho kanyo ni kamora mora ka jatend piny biro bedo kod thuolo kata saa giwacho ni kama jatend piny dwaro ginyalo chopo kanyo mar mondo mi owinjane kowuok e dho jogo mano bedo directly affected kata jogo makoro podi nitiere process mar healing to pok oyudo ratiro nyaka ne johera mag gendhe kata negi e kinde ng'anyo mag jenzi. Kata kamano penjo en ni bende jatend piny biro wuok oko adiera ba yang ni yes magi maundu manotimore wagoyo kenge makamagi to seche moko magi obila mosendhi ma itudo kod tim makoch makamano. To magi timore kinde mabende jatend piny Finland natimo limbe e pacho ka. En ginero mabende nowacho e kinde limbe mano mar jatend piny Finland chieng' wuok tich mano mar Juma Nyakorom Gajwang kano bedo koda jofwambo. Kata kamano seyo pod nitiere ne jatend piny Kenya nikech nitiere familia mana
kaka iwacho mabende nyithigi ne olal kalure kod ng'anyo mano mar sundo piny owacho nyaka sani pok giyudo nyithindegi. E ite mar abich Nyakwar Mgajwang' bende kik waywag reyo. Sani koro osenyiso kanyo mar mondo mi wachiw pachwa kotenore kod paro mar chik mano mar omenda ma higane. Iwacho ni Finance Bill 2025. Ang'eni Finance Bill 2024 nokelo wach ma bende nokadhe kaka chik. Jatend piny Kenya bende nodogo ruche oko. Nyaka sani Nyakwar Mgajwang' aneno kanyo ka jakom mano mar kamiti mar od bura mochung' ne weche mag omenda Kimani Kuria kwayo oganda ma pachoka bed ni timo ohala Nyakwar Mgajwang' mar mondo mi chiw pachi kalure koda Finance Bill 2025. Intiere gi kinde thuolo nyaka rom kanyo chieng' tarik 27 mar dweni mondo ichiw pachi Joyce Oduor. To kage chiwo iwacho ni ondikne indiko in writing oterne clerk mano mar od bura mar National Assembly. Ai nyaka sani koro wageno ni jopiny osekawo thuolo margi mar mondo migi somane Finance Bill e yo makare, to kopogore kod some to bende gi understand kata gi winje e yo makare. Bende wageni thuolo mogik en tarik 27 dweni nikech wang'eyo ni wantiere dwe mar 5. Budget ibro bed ka isomo dwe mar 6. To wang'eni Finance Bill ema oting'o riekni ma sirikal bro bedo ka tiyo godo mano e choko omenda mi bed ka itiyo godo e hiko omenda manyien. Jopiny okawo thuolo makare mar mondo mi ochwal pachgi kotudore kod Finance Bill. To kopogore kod Finance Bill bende sani Sharon nitiere budget estimates mosewuok. Bende jopiny ber kong'eyo ni yes Finance Bill to ero wasegolo pachwa. To budget to wacho nang'o omenda oketne sectors kaka mage mar mondo mi kik obed abeda ni seche moko koro ni yes Finance Bill nosekale to budget to koro kata japiny kia ni seche moko kata omenda moket tenge ne seche moko kata gedo mag apeyni kata weche go mag somo kata weche mag thieth seche moko japiny kia. Ang'ene semo ma wang'o Nyakwar Mgajwang' to ka ni do thuolo mar nyiewo gazet mar The Standard ite mar 6 bende piny owacho yango kanyo wacho ni State Tells Court ni Muturi resigned as AG. Koro yangore ni mana en Attorney General e pachoka mano Justin Muturi ne okothiche oketich en owuon ne ogwetao kowuok e kom kata lemo mano mar Attorney General. Wacho ni he wasn't sacked. Ne okoteng lwete mogo gi jatend piny mano kaluore koda wach monyis doho. Wani some kanyo e ite mar 6. Aparo ni Joyce wach mogik gima nolombo wang'i kwa tieko nonro mar gazet. Sharon wachna mogik anyalo mana kwayo Nyakwar Mgajwang' koth podi medo chwe e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Wang'eyo ni e kaunti ma Homa Bay nyo kelo midhiero ne jodak e kaunti ma Homa Bay. Nitiere jogo ma wanyalo wacho ni onindo otieno ma piny orugodo kawuono ne ginindo e kuonde jot mopogore opogore. Kinde gi ma koth medo chwe wabeda kicha ka okweri ni kama idake nitiere penya dari dhi kama oting'ore gi malo ne ni wuok kanyo mar mondo mi ires ngimani kachiel kod mwandu magi koth kikel midhiero moramora nikech jokor chal mar kor lwasi pod oseyango ni koth bro medo chwe e pacho kae. Sharon erokamano ahinya Joyce Oduor. Nyakwar Mgajwang' gazet momore kinde Daily Nation gi The Standard idhi mar mondo mi inyiew. Wanosilidho wasemisiso dakika na 6 tok saa 1 mano mar okinyi yena mar mondo meteke gi kanyo wakaw yo matin aduogo koda twak e chenro mano mar rupenya kik dhi mabor. Unbeatable deals, Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Duto teka unusi gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiep. Hera.
koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Rosemary Ogonya, nimodi ndani kaka sikiza kodni, di *812 *784#. Tupare ni ya Ramogi TV en audio duto te. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien. Kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo. Mana e Ramogi TV. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi. Mana e Ramogi TV. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno. Mana e Ramogi TV.
ne gin sigendni lakini aningeni samini bazuma najichwadi tu nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisombo wakili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ulene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro nyonge dwan jathomo nyargi. Koro nobimo maya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, saa 2 okinyi, kik bai. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Kapak Selector. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yeng ta chaga. Ibiro tenda kama ni chaya dong. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Waluong ne polisi. Yes, ayuri. Papi. Nyarko chia. Tich Abich ka Tich Abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi, kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende Tich Ariyo ka Tich Ariyo nyakuronga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' Tich Adek ka Tich Adek nyakuronga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo Tich Ang'wen nyakuronga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakuronga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Nyakoronga juang dakika na 16 tok saa 1 mar okinyi machiegni e tok marwa e chenro mano mar Piny. Okinyi kama kawuono nyakoronga juang mana pile ka pile wajabedo gi thor weche mopogore opogore. Okinyi makawuono adwaro mar mondo mwabed gi thor wach mana kaka ing'iye toka kanyo kineno tipo. Wang'e na ratiro mago mag joma ong'ola. Ratiro mage mabende gintiere godo e pacho kae. Na nitiere paro moro mar chik mabende nagidwaro mar mondo mikala kalore koda ratiro margi. Paro mar chik mabende nochwale higa mar 2023 higni 2 bang'e nyakoronga juang. Paro mar chik makamano koro nosekadhi ma obedo chik. Wach mabe jatend piny Kenya nochwe koke dwe ni chieng' tarik 8. Koro jatend piny Kenya nokadhe. Iwacho ni koro owuok Disability Bill 2023 sani koro en act manyiso ni en chik. Ema bende obiro bedo kwa lose mar mondo mwang'eni gin chike mage mabende biro bedo katayo jok mabende nitiere koda ng'ola e pacho kae. Mane thoro wach mabende biro bedo kwa tuwa Kenya koronga juang antiere koda welo e county ma Nairobi kanyakla koda county mano ma Kisumu. Bura Nairobi Kenya koronga juang antiere koda director mano mag chenro mano mawuok Riziki Sauce Kennedy Okongo Odhiambo. Amosi ne oyawre nyalo mana kawo thuolo mar moso nyikoronga juang tinyis gi ng'ama Kennedy en. Erokamano. Moso ganda onagi ni oyawre uru. An Kennedy Okongo Odhiambo kaka osewachicha. Atiyo Nairobi ka. Gi riwruok miluongo ni Riziki Sauce. En riwruok ma ok mar piny owacho. Kendo wawacho weche jomong'ol
ka wakonyogi e yoregi mag yudo yuto, e yore mag nyiso oganda ni ginyalo tiyo, koro mondo thuolo migi. Erokamano ahinya kendo machiegni. Kopogore gi Kennedy Nyakoronga Jwanga, bende idwa thuolo mar bedo gi Irene Ngolo ma bende en okil. To wacho ni en okil motenre koda wacho ni osebedo kosiro jogweko kendo teno jogweko man bende nitiere koda ng'ol e pacho ka. Irene Amose ni misawa nondi ingeni kila ng'ato nyalo wacho kaka gik motimo e yo makare mar mondo mi japiny winje. In bende machiegni nyisi ng'ama Irene. Erokamano ahinya Sharon. Mokwongo amoso nyikwara Mogajwang' ni oyawore uro odiochieng'ni ma kawuono. Mar ariyo erokamano ahinya Sharon kuom bedo koda odiochieng'ni ma kawuono e chenro ni eri. Iluonga ni Irene Ngolo mana kaka isewacho no endo. To kiwacho ni okil, ng'ato nyalo penjo ni Irene ni en ga advocate kata en lawyer. Oyo, kandiko ni advocate en jakedo ne ratiro mar jogeko mantiere gi ng'ol mopogore opogore. Chakre nyithindo, jomatindo kata yudhe, to gi jonyuol mag nyithindo mantiere gi ng'ol mopogore opogore kata caregivers magi. Atiyo e migao mok mar piny owacho mong'ere kaka Cheshire Disability Services Kenya, kata CDSK. Wantiere e boma ma Nairobi kaendi, to kendo project kata tijego eko ma watimo otenore koda weche mag kanyo endo kedo ne ratiro mag jogeko mantiere gi ng'ol mopogore opogore, chakre nyithindo, joma rowere, to nyaka jogeko modak gi nyithindo gi kata rowere gi kata iluongo ni caregivers. Yes, erokamano ahinya. Erokamano ahinya kendo iwacho yo makare. Koro ikedo ne ratiro mag jogeko ma bende nitiere kod ng'ol. Yes. Mana kamano, Nyakoronga Jwanga e kaunti ma Kisumu bende nitiere gi Sylvester Hadhaya ma bende en jaked ne ratiro jogeko ma bende nigi ng'ol. Sylvester Imina Musni misawa kaunti ma Kisumu chio nade machiegni. Erokamano ahinya Sharon. Adwa kawo nafasi mondo amos listeners ni oyawore uru. An gi nyinga iluonga ni Sylvester Otieno Hadhaya kawuok e boma ma Kisumu e sub-county ma Seme. Atiyo gi migao miluongo ni St. Francis Development Program, mano migao mok mar piny owacho otelne gi director marwa Judy Ochieng', to wan be wagoyo oporo kendo wago milome kotenore gi yore mag kata jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore ma wan go e gwenge ma wadakie. Erokamano. Erokamano ahinya. Sylvester, paro ni kintiere kaunti ma Kisumu, in bende achak kodi kaka jaked ne ratiro jogeko ma bende ong'ola. Awinjo na pachi kotenre koda dwaro ma bende koro jatend piny Kenya nochwe koke. Nen abila, iwacho ni paro mano masiro jogeko ma bende nitiere kod ng'ol. Sani koro kadhe en koro en chik. Awinjo na pachi kotenre kod mana. Erokamano ahinya Sharon. Aparo ni mae en okang' maduong' kabisa kendo kinde ma kawuono ni wan gi mor kabisa kaka jogo matiyo gi migao mar piny owacho mokedo ne jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore. En okang' maduong' kabisa madhi miyo jogo man gi kit ng'ol bende koro inyalo winji, bende koro gin gi nafas kabisa ma ginyalo timo go gimoro amora kaka jogo ma kawaida manie community mopogore opogore nyalo tiyo kata nyalo yudo nafas mopogore opogore. Koro ma en okang' maduong'. Wach mar chik ni en chik mosea mabor kabisa. Koro wanogone jatend piny erokamano kuom winjo ywak mag jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore mondo gin be gibed kaka gibed kanyakla gi jowetegi ka wan e gwenge mopogore opogore kata e pinje marwa mar Kenya. Erokamano ahinya. Samoro Nyakoronga Jwanga ka duoki chien ne jogeko ma bende samoro kia gima nabila paro mar chik ma kama kapok nokadhe chik ni nobedo sponsored gi ng'a tere kaka nobedo chik chakre higa mar 2023 nyaka sani higni gin 2 yakikadhe kaka chik. Bill ma kama Nyakoronga Jwanga nobedo sponsored gi Christelle Asige, mano Senator Christelle Asige, mano Senator Mowala kanyakla kod Kimani Ichung'wah, mano mar National Assembly. Katika mano bill ma kama
kanen paro ne okadhe e od bura mar Senate mano e dwe mar chieng' tarik 1 dwe mar 2 higa mar 2025. Kata kamano bende nwaneno kanyo ka National Assembly kata od bura maduong' ma pacho ka nopuodho bill kata paro makamano chieng' tarik 16 dwe mar 3 mano mar higani. Bang'e nwaneno ka nochwal ne jatend piny Kenya. Koro yare chieng' tarik 16 dwe mar 3 mar higani, jatend piny Kenya koro nochwoe koke chieng' tarik 8 mano mar dwe ma bende wantiere ni. Ma koro nyiso ni en chik. To ka koro en chik, wabiro bedo kwa nyisi ni en chik mane ma bende biro bedo katayo joma nitiere koda ng'ol. Akene rin bende nisudo thuolo mano mar kadhe chik no. Inclusivity, gik ma bende oting'o, ber mane ma bende joma ng'ol biro bedo kayude. Erokamano ahinya Sharon, mokwongo kadwa duoko wachien kumane chike kata wuoth mar kedone ratiro mar jogo mantiere gi ng'ol mopogore opogore chakore Kenya kaendi. Duoko wachien igni mar 1993, that is 1993. Mano endo kane pok wabedo gi legal binding framework mora ma kedone kanyo endo ratiro mar joge ko mantiere gi ng'ol. To kendo gi kindego eko Attorney General mandalo no endo mano Amos Wako no oketo kanyo endo kata oketo tenge kanyo endo jokanyo mane nyalo bedo kendo nyalo discuss kaka ginyalo loso kanyo endo kata kaka inyalo bi gi pend chik matayo kendo makedo ne ratiro mar jogo man gi ng'ol mopogore. Koro kagika kanyo ende makoro formulation kata bedo kanyo endo gi chik no chakore kamane koro government kata sirikal makinde no endo no biro kanyo endo gi chik mar Persons with Disability Act. Mano endo Persons with Disability Act ni endi makoro ne gibedo ka gi discuss kendo ka gi lose the first draft, the second first and second draft, gi third draft makoro kagika iga mar 2003. Mano endo ndalo mane koro president mabe no bedo elected igano endo mano Mwai Kibaki mabe yudo ka kinde no endo sama no bedo sworn in en ngano endo mantiere gi ng'ol. To sama ne gidhi e parliament kachacha tiyudo ka ne nitiere rem ni nitiere gimoro miloso mar jogo man gi ng'ol lakini pok okale kanyo ende makoro the president no assent the bill ni act mar 2003 mar Persons with Disability Act. Mano endo no obedo assented in December, that was in 2003. 10 years mano bang igni 10 mar chako umbe kata chako wuoe kinde. To kendo kagik kanyo endo June around June that is 2004 mano koro no bedo no chako tiyo koro mano endo no chako tiyo. To kendo koro gima wayudo okanyo endo ni kata ka beni act ni obedo ni chako tiyo to nitiere gimiluongo ni policy be nyaka digi act nikech gidhi kamoro achiel. To kendo kanyo endo ma kagi 2006 koro kendo chako piny mar Kenya kata sirikal no chako wuoye wach mar Persons with Disability National Policy. To kendo yudo ka policy ni at first draft no lingalinge parliament kanyo endo jitemo wuoyo jitemo push to kendo mane mangiso kanyo endo ni kochopo e weche mag ng'ol kata kochopo e weche mag kedo ni ratiro mar jogo man gi ng'ol yudo ka seche moko sirikal bedo ka gibedo iluongo ni ignorance seche moko ka tiyo gi wach marach to ng'onna seche moko gibedo ka giling kabisa gikete tenge oken wach ma important. Koro chakre 2006 nyaka last year 2024 ekane koro national policy of the public participation. Bang the public participation ero no kale kendo this year in March dwe mar adek the national policy kanyo endo koro no bedo approved by the cabinet. Matiende ni koro en gima wanyalo tiyo godo. To awacho ni en gima ber kata en kinde no endo maber e pinywa mar Kenya e sector mar disability inclusion kaendi nikech wantere gi policy makoro sekal. To kendo wan gi bill mabe osekal gi president bill ma koro Crystal Asige ne chako ni endi. To kendo gima koro ber e iye kaendi ni to act mano bedo mono se bedo dormant ni yudo ka
bill ni endi repeal the act. Matiende ni bill ni endi o replace the act chande. Koro matiende mae the main framework, legally binding framework ma watiyo gode Kenya ka. Gima ber ahinya ma ahero e policy ni endi kate bill ni en gimoro mang'iyo ng'ato endo man gi ng'ol e yo mar ratiro mar dhano kata human based perspective. Okong'i ng'ano endo mantiere gi ng'ol e yo mar jogi eki gin jochan kata ng'atni endi en odwaro mana kony. To ng'iye yo mar manga ma dhano. E constitution kata pend chik mar Kenya kata human nitiere Bill of Rights. Tiwacho kanyo ni right of persons with disability article 54. To kendo yudo ni sama ni loso bill ni endi mano no bedo e yo mar gi guidance kata e yo mar kony mar article 54 mar Kenyan Constitution. E bill ni wuoye e clauses 89 ma oket kanyo ende bill ni endi. Yudo ko wuoye gik mang'eny mabeyo mag moterore koda weche mag kata ratiro mar jogo mantiere gi ng'ol. Kochakore kata awareness creation sana. Nitiere pendichi wach makoro ket kanyo endo ni kata media houses onego beni nitiere a day muketo for awareness creation like an hour airtime for awareness creation ne jopiny mondo miyo ne kanyo endo ni to disability inclusion enang'o. Ere yorego monego beni kata okenge mage monego beni waketi mondo mi jogo eko mantiere gi ng'ol mopogore mondo gibed included. To e weche mag thieth biyudo kanyo e weche mag ratiro mar rowere mantiere gi ng'ol, nyithindo mantiere gi ng'ol, to kata jogo eko caregivers, jorit nyithindo gi mantiere gi ng'ol. Gima duong' kabisa mana ahero godo pend chik ni endi kata chik ni endi bill mar persons with disability bill mano kalo gi president en ni mokwongo mane bill ni koro chako the draft mane koro the first draft itimo to kendo koro the committee bedo koro ng'iyo kanyo ni to draft ni otima ere gimomiyo wabed gi mae to act chanitie ang'o gini moko sebedo ma wanyalo keto ka. Tiro kanyo ni the county governments ne onge specification kata chike mokalo ka ne onge specification mangiso the obligation mag county governments ratiro kata chiko monego beni giketo mondo mi giked ne kanyo ndo ratiro mar jogo man gi ng'ol. Nen mana national government lakini sani oket kanyo endo gik monego beni county governments timo. To kendo yudo ka nitiere bugo maduong' kabisa kata gaps e county governments kotenore gi weche mag kedo ne ratiro mar jogo man gi ng'ol. Koro e bill ka endi iyudo kanyo endo obligations moket ne county government gimonego beni gitimo to kendo wacho ni disability mainstreaming a bill monego beni each and every directorate county government onego beni keto kendo chako tiyo godo nikech iyudo for example kidhi counties opogore sana buildings accessibility onge lift wan mawae counties mopogore wang'eyo kaka donje county offices ero kama na ing'e ni Irene wabiro bedo kwa twake mano malach bindo inje na paro mano mar Kennedy Okong'o binde kaluore koda dwaro makamano chik osekadh Kennedy chik makamano nene nade mokwongo en mor maduong' ne oganda mong'ol ei pacho ka en wuoth mosebedo marabora kaluwore gi kaka Irene osetemo wacho no to gimonego ji ong'e ne wan gi chik miluongo ni Person with Disabilities Act 2003 no chik ni ne tiyo to noyud ni chik ni ng'oyo en gi fuok mane koro oganda mong'ol ne ok yud fuong'ruok gi chik ni e yo makare. Tadwago erokamano ne Senator Asige en ng'ama seyudo achiel kende nyaka nachak ng'eyo weche jomong'ol e Kenya ka modhi e bunge to chako wacho weche jomong'ol moko dhi e bunge koro chako mana wacho weche Raila gi Ruto to iriere mondo represent constituency moro ma onego beni yudo konyruok. Asige okawo namba kanyo koro ne gimomiyo idwa ni wabed gi chik manyien ni nonego beni address fuok mowanene chik machon fuogegi gin e weche kata infrastructure ma wasewacho gi weche somo
weche duol miluongo ni National Council of Persons with Disability kaka otayo tijege, weche kaka oganda mong'ol nyalo yudo tije, gik mopogore opogore. Nitiere seche moko ma kata ka nidwa timo registration, nikech chik dwaro ni ibed registered as a person with disability, iyudo kaka midhiye cha ing'isi ni chul pesa makama, ionge pesa. Registration mar disability koro expensive moloyo mar kipande. Kipande inyang'isi jana okwongo ne nono, tinde na winjo ni en sikia 300 kia 500. Registration tiyudo kichami 3,000 gi wiye. Mano mar jomong'ol. Mar jomong'ol. Mano gima chik ni koro golo. Koro en free. To kik wamor ahinya, nitiere ga chike mang'eny. Gima important en enforcement mar chikno. To sani to we celebrate clauses and provisions manitie. As to whether they get better implemented, mano koro kendo another bond ma bro chiu mbele kacha. Nikech kede chik ka koro sedonjo nek beni obed implemented. Yes. Makata samine no wan kani. One beni kata ng'ama momo madef be winjo twagdi. Ka uketo walokone. Chik no koro dwaro kamano. Chik no koro sechako jo dwaro mana mondo timre. Nitiere kata cases ma ng'ama miyo man gi ng'ol kadhi osiptal to dakteche ng'ado gi wigi ni koro ma watimo ne family planning kiwan ni ochandore saidi onyuol mang'eny nang'o. Chik okwer koro gima kamano. Mago gik mane timore chien kacha. Koro gin weche mang'eny, atamalo 5 mag tije onego bed ni koro imi jogo mong'ol. Establishments te manitiere mano koro ni chik kacha. Any form of discrimination sani beno penalized kendo fine en milion adi achiel. To discrimination en mane omondi amos mar ng'adi tinge ni kecho discrimination bende mar mondo mi jopiny ng'e nikech ng'eni samoro se timbe ma jopiny timo ne samoro jogo man gi ng'ol ma samoro they don't intend to ok gichana mar timo to neno ka gima koro en akwede. Mago be nyalo timore samoro. Inyalo timo gimoro in good faith to kare ng'acha to misconceive misconstrue gino to mean something else. Momiyo kapok itimo gimoro wawacho ni it's important mondo ipenje ng'ano ni to be anyalo konyi gini e yo makama. To discrimination sama koro ji odhiga e doho ni koro interpret chik, nitie kaka kacha nitie joma bende paro obwongo ging'iyo ni what is it that can constitute discrimination. Nitie mora mora mineno ni an gi gik midwaro gi, wach kata ni manyo tije, oro kwayo, an gi gini, an gi gini, an gi ng'ini, to an gi ng'ol be. Ng'at machielo cha nigi gini onge ng'ol. Udhi e interview, iyudo ka ng'ani koro kaw ino weyi okomi sababu nikech ok nyanga onge ng'anyang'isi ni waweyi nikech ing'ol. To ibro ng'isi ni wachane kriteria momiyo ikaw ma tiwe ma nikech ne gichalre. Ma koro e gima chik temo wuoye kama bro bedo ni blatantly nenore ni ma case mar discrimination. Nitiere kama unyalo bede to yuda ka koro iniweyi ni ino kibinyalo to poko mi chance ni tem, mano discrimination. Nitiere weche minyalo wacho gi dhogi ma gisungu luongo ni derogatory. Ini wuoya kata mana words minyalo tiyo godo ki describe ng'at mong'ol. Mago gik ma chik ni koro wuoye. Chon chik machon ja ne kitimo gima kamano to ni mi fine mar 20,000 kende. Sani en milion achiel. Koro yudo kamano otemo geto fuog cha mane koro ji koro nyalo timatima gik moko to ging'eyo ni 20,000, what is 20,000? Mano gima nyalo chulo with this. Koro sani otere malo. Wan bende gi weche mag somo idwaro ni institutions nyalo integrate jomong'ol koluongi alliance. Okwanya alliance classes moko ni e gorofa
in koro dhi adhiya e gine kucho chik odagi gino. Alliance koro bed gi ikruok ni ng'ata moluong kama ja Kenya obed ng'ol gi ng'ol obed ok gi ng'ol gin gi facilities manyalo accommodate ng'ani. Ok ni koro wan ndalo mane wasomo ne skunde moko ok wanyal dhi. Koro yiera skunde munyalo dhiye in qualified lakini ok inyal dhi skunde ma koro duongie. An owuon oluonga Kisii High School. To ok adhi. Jopuonje mokwongo ng'isi ni tie skul moro monego idhiye. Jopuonj ma puonja e primary go ema kwongo ng'isa ni nitie skul monego idhiye ma ok ma. To ing'iyo ka koro kacha ging'iyo ni Kisii High School ni cho chal nade. Koro ema omiyo Kisii High School onego bed ni ready mar kawo ng'ata ma oyudo marks ma gidwaro no. Gikone to pod nadhi e skul ma ok mane jogi wachona ni to nayudo challenges. Gimomiyo jopuonj ka ne wacho ni shida nitie. Iyudo ka setup mar skundno ok o factor in ng'at moro amora mopogore gi joma ji ong'iyo go pile. En ringo to classes moko kia chal nade to stairs moko kia odhi kure. Koro iyudo maka to king'iyo the net effect of all these things en ni person with disability koro bedo disadvantage. Taparo ni ene lokruok kata mana kinyalo yiere koda Kennedy Sylvester kantiere kaunti ma Kisumu kanyakla koda Irene. En lokruok mabede koro biro bedo ka neni migepe mopogore opogore obed somo obed kuonde ma ji tiye nikech amna kuonde ma ji tiye donno ka some factors are not considered. Yudo ka orofa samoro nitiere to kata mana kaka ng'ato ma samoro nitiere wheelchair kaka nyalo idho nyalo bedo shida e kin mamoko. Dong'enya na paro bende mar Sylvester kantiere kaunti ma Kisumu. Sylvester fuondi mamoko mag chik makamadi wach nang'o. Irene kanyakla koda Kennedy bende oselero moko. Nano moro ni tax relief joma nigi ng'ol sani bende koro osuru ma bende koro ijuogo aneno kanyo ka ogol nege e kin mamoko ma bende nyalo lero. Kaka Irene osewacho aparo ni chikni en chik mobiro e sama ber kabisa nikech wang'iyo be ni e dwe ma wantiere ni kochakre dwe mar abich ni ema wachako weche mag finance bill to wang'iyo weche mag budget to higa wang'eyo maber ni higa mar sirikal chakore dwe mar abiriyo. Koro chikni samobire ni manyiso ni gimoro amora midhi chak tim kochakre dwe mar abiriyo nyaka bed ni oketo okenge mabeyo nikech nosewacho ni nitiere duol mochwogi miluongo ni National Council for Persons with Disability motelo ne jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore. Duol ni sani omiyo teku man malo kabisa ma otimo nyaka gimoro miluongo ni audit. Nowach kata ni 5% kata tamala bich mag jotich man kuonde mopogore opogore mondike nyaka bed jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore. Jogi biro to ng'iyo yearly reports mag migepe mopogore opogore to ging'iyo ni to be walang gima jo National Construction Authority nyaka gi involve National Council for Persons with Disability mondo ging'e iluongo ni accessibility issues, infrastructure kata gik mwagero sani be gin e yo makare manyangafu ma be nyalo timre nade nyalo konyo jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore. Nitiere gimoro kendo mamuhimu kabisa nikech sani ng'eni walose wach mar bottom up to wang'iyo be iwacho ni National Council of Persons with Disability ni nitiere ka nen mana malo kucho nitie jok mang'eny aning'e natie e gweng' e Seme kocha to gi rural areas mag Kisumu. Nitiere jok mang'eny mane kia kata ni duolno nitie. Koro sani iwacho ni duolno nitie kaka composition ni nyaka bed ni nitie representative ma e gwenge kuchocho man gi ng'ol mopogore opogore. Nitiere be the caregiver kata ng'atno ma ng'iyo ng'ano man gi ng'ol en be nitiere allocation momiye kanyo nitiere nyaka pesa moko ma ibiro miye. To kodhire e yore mag thieth nikech an kaka St. Francis wafocus kabisa e yore mag thieth waneno ka sign language interpreter kata jogo ma loko ne jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore. Iwacho ni any referral or national facility nyaka bed gi at least ji ariyo ma gin sign language interpreters, achiel ma
ma dichuo achiel ma nyako kata mama. To Kisumu County just osetemo kabisa kendo in most cases gisegabedo ka gibedo gi sign language interpreters ko bire e forums mopogore opogore, lakini koro sani to chuno koro kaka Kombewa level 5 manie Central County nyaka gi make sure ni gin gi jogo ma sign language interpreters ariyo ma konyo. Kwaduogo be e yore mag assessment mag disability, assessment ne en expensive kabisa kendo ne en gi processes mang'eny kabisa. To nitiere duol mochuo gi miluongo ni National Development Fund for centers mag jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore. Pesa moko mang'eny ma niketo gi ma gichulo ka sani onge. Ng'iyo chon kata identification mag jogo man gi ng'ol mopogore opogore be sani timre nade ok chul. Kwaduogo kuom tax exemptions kata tax relief kaka nisewacho no, wang'eyo maber ni jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore mobedo ga employed e Kenya ka, income tax gi opedga ok gichul ga income tax kwa ng'eyo koro gross, gin gionge ga any deduction. To sani bende nitiere relief moko kata yweyo moko migiketnegi kaka organizations mopogore opogore madhi ndiko jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore. Nitiere kaka idhi migi tax exempt, manyiso ni gin nitiere tax moko kata ka ne gichulo kanyo onego bed ni chulo atamalo mamalo ti iduoko negi piny matin. Aya, jok mayudo donations kata matimo iluongo import duty en kwagolo gik moko oko kwakelo Kenya ka. Gigo mag jok man gi ng'ol mopogore opogore tiyogo kaka maybe kata apiko mag jok man gi ng'ol e gadgets gi, gin gionge import duty moro mi itimo ga e dho nam ka gik moko pok okalo ka donjo e Kenya ka. Nitiere be kendo wach moro mogik ma nadwa medo kanyo, to mano wach mar iluongo ni establishment of disability centers. Iwacho ni county ka county nyaka bed gi center moro mar jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore mibro time research. Ing'iyo ni yawa to ng'ol mopogore opogore gi ang'o makelo gi, ere kaka wanyalo geng'o gi kata yore mage mwanyalo tiyogo. Koro gik ma act ni sani koro en act olose ng'eny kabisa. To kaka nawacho, enforcement kata mond koro gigi chik gi ochak lu, mano koro okang' monego bed ni sani wang'iyo kabisa. To nasewacho nobiro e time maber ma budget be idhi som. Koro isomo budget ni to sama construction chakre nyaku consult National Council for Persons with Disability. Rescue in terms of emergency, sama waluongo kata jogo mekwa mag jo KDF matimo rescue services. Jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore nyaka ikwongi imi priority kata nyaka ikwongi chak kodgi. Koro warito mana enforcement mechanism ema koro wadwa ng'iyo, iluongo ni follow up kaka implementation timre. Erokamano. Sylvester kanyilero yo makare nikech ang'eni kar enforcement kanyo nikech chik makama fundi mage odhuro to mar mondo mi japiny jotelo mopogore opogore kata mantiere counties magwa mar mondo mi giyanga kendo ging'e ber mar mondo mi kwachakora na budget manyien hiko omenda mar higa mar 2025-2026 okete e tim mana kachako kodi Irene mar mondo mi kete tim nikech fundi mage to beyo gin weche mabeyo ma bende biro bedo ka koro ng'iyo ratiro mago mag jomong'ol. Koro kik ng'iye ni ng'ani ong'ol, ng'iye ni ng'ani ber mana japiny kaka ng'at moro bende nyalo bedo donge mondo mi kete kore tim akene paro mane madichwala samoro bende biwano wil godo wani medi iwacho ni fundi mamoko mabeyo ma bende chik makama nitiere godo. Yes, erokamano ahinya Sharon. Kawiya pok owil kendo nitiere wach maber ma Sylvester owacho to kendo Kennedy Okongo nosewuoyo e wiye. Mokwongo wach mar education kaidi kapok aduoko penjono. Wach mar education en gino endo ma critical sana. To kendo
kuom ndalo mathoth wasebedo ka wan piny sana e weche mar including kata riwo kanyakla nyithindo ego iko mantiere gi ng'ol mopogore opogore e skunde wa mapile pile. Koro kwa wach ni wa integrate gi, wacho ni wa include gi. Sama wa include gi, nitiere gima watimo nyaka watim kata skunde nyaka tim miluongo ni accessibility audit. Mabe National Council for Persons with Disability timo accessibility audit ne skunde, ng'iyo kanyo endo ni to wanyalo keto ramp, wanyalo keto ne nyathi matiyo gi wheelchair, ere kaka choche onego beni bedo ma nyithindo mantiere gi ng'ol nyalo dhiye, to ere kaka wanyalo loso kata gigo eko ma wapuonjo nyithindo e yo ma nyathi mantiere gi ng'ol kata man gi autism nyalo winjo kendo nyalo mako gima ipuonjo. Gimoro mar ariyo kanyo endo ni en reasonable accommodation mabe pend chik ni endi oketo kata bill ni endi oketo. Reasonable accommodation chakore gi any entity kata any building and construction ma jo piny tiyogo. For example, kata sama biro kaendi, ka untiere gi lift, ka stairs nitie, to lift be nyaka bedi, nikech ka biro upstairs, to ka ntiere gi ng'at man gi ng'ol, ere kako nyalo chopo malo kaendi, mondo mi ochopi e yo maber moko hinyore kata moko thagore mondo mi owuothi. Koro accessibility ni be nitie, to kendo gima ber mabe chik owacho kanyo e yo mar tax exemption, iwacho ni organizations kata kuonde tich mabe ondiko joge ko mantiere gi ng'ol mopogore opogore mondo ti, to kendo gitimo modification mopogore opogore mamiyo jogi kibedo included, ginyalo oyiene gi mondo mi gikwa tax exemption, tax mabe jo kanyo kata organization chulo cha ginyalo bedo reduced, kata seche moko inyalo we tax ni endi mokichul te. Koro depending on nini gi ere kaka modification nini time yo machal nade, lakini koro kikwatime mondo mi kikwatim gini endi e yo mar ni mondo tax kikwachul, but watime kowuok gi e chunywa ni en gima wadwaro timo. O en building ka building, school ka school, osuptal ka osuptal, obed kanisa ka kanisa, onego bed accessible ne ng'atno endo mantiere gi ng'ol mopogore opogore. Kwa duogo e wach mar implementation, iwacho gani implementation mar policy, kalo policy kata bill en gimoro achiel, kata ratification mar framework en gimoro achiel. Lakini chako implementation kata koro keto gini endi e tim, bedo wa kanyo endo oinga moro. Yani obedo pek moro ma nyaka koro item timo awareness creation. Koro mano endo gima mabe wachako timo, nikech sani endi nyaka koro wa push for the framework kako nego beni koro guidelines mabe ma idhi bedo go, nikech ingeni sama koro bill ni osechwal bill ni endi to kendo koro sebedo chik. Matinde ni nitiere policies kata strategies ma watiyo godo kuonde wa mag tich. For example, kama koro wantiere karu mar tich kaendi kata karwa mar tich, koro nyaka watim amendment kata wa realign strategies wa koluwore koda bill ni, nikech nitiere gigo eko kata fuoni ni mabe oketno kanyo mabe okelonwa mabe okwasebedo ga ka watiyo godo e kuonde wa mag tich. To sama koro wadhi e bill ni endi kata sama wabedo guided gi framework ni endi, wang'iyo ni tenango moko sebedo beni watimo ma okwasebedo kwatimo. For example, maduong' ahinya wasewe about accessibility and reasonable accommodation mag jogo man gi ng'ol e transport kata chande. Ere gimonego beni watimo mondo mi transport kata geche maringe ndara, nikech kanyo endo boketi geche maringe ndara, to kendo nitiere 25% of mar tax relief mag joge ko modify geche gi kata public transport manyalo makoro oweyo thuolo ne joge ko mabe nigi ng'ol mopogore opogore oti gi gari gi modify mondo gari ni obed accessible ne joge ko mantiere gi ng'ol. Nyalo idhe kitano ka most buses gin malo samoro. Yes, kendo mago iko nitie korindiko ne cabinet secretary for finance, to kendo kise fill form ni endi to inyalo luore gi guidelines mabe omi kanyo mabe ka guidelines gi gin gigo eko mabe ichopo gite, to inyalo mi 25% off ni mar tax exemption mar chulo tax. Koro gima duong' ahinya mondo mi gini ochak tich en advocacy, timo kanyo endo advocacy kata goyo poro. Mokwongo wadwa ni wang'ini to be ji ong'eyo wach ni endi. Ji bong'eyo ni nitiere bill kata chik
moket mbele mar jogeko makedo ne jogeko mantiere gi ng'ol. To ere kaka wadwa timo advocacy ni? Ma yo mokwongo ma watimo godo advocacy en kaka koro wabet kae niendi. Wapuonjo jopiny e weche mopogore opogore, to kendo wafuono ne gima tut kotenore gi weche mantiere e iye kanyo endo, mabeyo mantie e iye kanyo endo. E yore mag mbui onego beni kuonde go eko wawuoye. To mokwongo onego waket sectors kata wanyalo nitiere technical working groups, various technical working groups e counties wa to gi koteno kawariwore gi organizations of persons with disability kata OPDs kata migepe mabe kata migepe matelo ne kendo makedo ne weche go eko ratiro mar jogo man gi ng'ol mopogore opogore. Ka wariwore kod jogi eki to wanyalo goyo oporo. Wagoyo oporo to kendo wangiso ni maendi e gima idwaro. Ingeni gima ber ga gi kalo policy kata bedo gi framework miyo wa alleyway mar easy advocacy. Sana sana nikech osengiswa ni county governments onego beni timo ma gin obligated mar timo ma. Samok gitimo wadhi kanyendo wagoyo poro. Wawacho ni ya during public participation onego beni nitiere reasonable accommodation ne jogo eko mantiere gi ng'ol mondo gigol pachgi e documents mopogore opogore gi. Ang'o momiyo ok wanyal yudo joman gi ng'ol kaendi ka participate meaningfully? Ingeni thoth gima be watimo ga kaka migepe kata kidienje mag sirkal, iyudo ka for example ng'ato nigi ng'ol, okawe mondo kete kacha mar go picha, oko kawe mondo ket kacha mar golo pache. Onego beni sama wanyuako joma nigi ng'ol e weche mopogore opogore kata strategies mopogore opogore, mokwongo samiloso strategies gi nyaka gibedi nikech gine ma woche diyogi. To kendo be ng'at man gi lived experience kata ng'at no endo mabe odak gi shida no endo ong'eyo kuma woche diye. Onego beni kapok waloso policy to kendo en gima ber ni policy ni endi kata telo ni chik ni endi chwale mokwongo gi ng'at no endo Senator Crystal Asige en ng'ano endo modak gi ng'ol to kendo ong'eyo sana sana pek magikale kaka jogo man gi ng'ol. To kendo kata wan joma wakedo ne jogo ratiro mar jogo man gi ng'ol kata ma wa interact kodgi pile, wang'eyo ni amae to e shida manti. Omiyo stakeholders, multi-sectoral stakeholder koket mbele to kendo watimo advocacy ma robust, to wawacho ni apana e pend chik kata e chik ni endi owacho kae ni onego beni watimo ma ang'o miyo mae pok osetim. Gima hero sana mabe Sylvester oparona en kanyo ni sani endi wadhi e koro a new financial approach the new next financial year. To en gima ber ni sama watimo budget estimates kendo mano osewuok, wang'iyo from the counties, national government, ginang'o gini moketi e chik ni wacho kamaendi, to pesa ni endi bosekete sekta ni endi makoro dhi miyo kata madhi miyo gini endi kata timo ratiro mabe owach ni endi chope yono makare. Ere gino endo monego beni watimo mondo mi ratiro mar jogo man gi ng'ol ochopi kaka dwarore. Ko chopo ni en wach mar thieth, be waketo kanyo endo sign language interpreters mabe nyalo loko ne ng'ato endo man gi ng'ol kata mok winji, loko ne ni mae gima timi. To kata kochopo e wach mar daktari, nikech nitiere fine mabe oketi ne daktar kata laktar mabe idhi kanyo endo ichako thiedho ng'ado man gi ng'ol, kipenje ni dwaro ang'o, ai to maendi lead to kata gimoro manyalo hinyo ngimane. Ka injo nitiere fine mar 3 million mar laktar mabe ochiwo thieth moko winjore ne ng'ato man gi ng'ol kokalo kata moko otenore gi ratiro mar ng'ado endo man gi ng'ol. Kaka family planning iwacho. Yes, kaka family planning, nikech iwacho ni sexual reproductive health and rights mar jogeko mantiere gi ng'ol mopogore opogore e kinde mathoth wadinoga itwa. Nikech iwacho ni jogi to kendo bobedo stipulated kanyo endo e right mar kata ratiro mar yudhe mantiere gi ng'ol. Ondik kanyo endo ni yudhe man gi ng'ol onego beni yudo puonj kotenere koda sexual reproductive health mana kaka jomoko be yudo puonjno endo. Onego beni imiyo gi puonjno nikech yudo ka thothne gima ji okia ni sexual reproductive health otenere koda preventing disabilities. Wan mawadil gi jogo eko sana sana nyithindo man gi disability. Yudo ka ng'ama miyo wacho ni an nyathina ni endi nanyuol
nanyuol to kata nong'isa ni enitiere gi en gi shida moro kapod en e iya to yudo ni mokwongo gimomiyo mae ne timore ng'ani ok dhi kata NC clinic ng'ani endi seche moko kata gigo eko mabe nomiye kata okang' monego be nokawo sama oyach nokia koro yudo ni mae ng'ato yudo rawera matin mabe pok nomi puonjni nikech kinde duto kata kodhi e osuptal to dwaro ni mondo mi konyni tineno ma king'iye kama ni to into koro in ma en gi ng'ol ni ang'o midwaro ka to kata jo man gi ng'ol ok oyie ni nyuol into koro chako nyuol nang'o ineno mane discrimination mabe iwacho kaendi mabe Kennedy osewacho ni fine nitiere makoro mar 2 million makoro ne ng'atno endo ma idwa discriminate nitiere 2 million that is for discrimination to nitiere concealing of information mar ng'atno endo mantiere gi ng'ol mane endo be oket gi e kenge mopogore e kidienje mopogore opogore to nitiere moko mane nitiere act mokalo chande to sani endi omed moko kidienje mopogore opogore omiyo gima duong' monego bene watim robust advocacy from the grassroots county government to kendo national government mondo mi pend chikni walos guidelines monego beni koro ochako tich mapiyo piyo kiko beda gima be okale lakini wang'ini to ere yo mabe onyalo chako godo tich mapiyo piyo mondo mi jogo eko mantiere gi ng'ol be koro o enjoy ratichgi to kendo gidage e society mag marwa gidage society kaka jokanyo achiel marwa to kaka kendo maonge kwele aparo ni kanye lero makare Irene Nyakoronga Jwanga ote hiorono lai magote machuoka rede ka uchiel no bende winjo kaka chik makama dhi ahinya chik mano mabende siro jok mabende nitiere koda ng'ola e pacho kae ote hiorono lai magote machuoka rede ka uchiel no mbui mago ganda bende doa achiel kachiel wantiere live mbui mar Facebook wantiere live mbui mar YouTube mar mondo mi wawinja na pachi wabro bedo kwa somo irwa mar mondo wako yuyo tena wadog mathoth Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Machiegni Nyakoronga Jwanga chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. Kaito kichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek Nyakoronga Jwanga akelo ni mana yani ngeni bakagi wasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoronga Jwanga Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile Cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber.
kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana Ramogi TV. Nyakorongo juang dakika na ng'wen tok saa 2 mar okinyi machiegni e okanga mar 2 pod odhi nyime gi twak marwa wadongi matine dakika 25 mar mondo mwatiek twak makama. Waloso kotende koda chik masiro ratiro mag joma ong'ol. Chik mabende jatend piny Kenya nochwe koke chieng' tarik 8 mar dwene mano juma mokalo e kar jot mare buore Nairobi ka. Wasebedo kwa lose kotende koda chik makama e kinde mabende waloso koda mna kotende koda chik makama mar mondo mi wagolo dok e it oganda kembe skunde kuonde mopogore opogore kata mana iwacho ni public spaces kuonde mabende oganda jarome higa lamoro kopogore gi mano bende nyaka bende wapuonj bende oganda nikech en puonjo iwacho ni TV opuonji to chiwo ni entertainment e kinde mamoko. Wasana kotende bende registration mag jogo kuma bende ntiere kod ng'ola nikech kachako kodi Kennedy ntiere mine wuone jonyuol caregivers masa moro nitiere gi nyithindo mantiere kod ng'ol kata modak gi jok man gi ng'ol. Kata kamano nitiere gi nero mung'ere kaka registration man nyaka nitiere ga kadi ma joma ng'ol niga nitiere godo. Aparo ni walose kotende kod mano e kinde mabende pod walose chik makama mondo wapuonjgi giyud kadi makama nikech yudo kadi no bende biro bedo kaka joma nigi ng'ol. Yeah. En gima muhimu ni sirikal dwaro ni ong'e ni jomong'ol mage manitie. Mano ginyalo mana ng'eyo ka koro uregister tubedo gi alama manyiso ni un. Iwinjo ka owach gik mang'eny ma ji nyalo yudo kaluwore gi chik ma okal kar mana tax miwinjo cha onego register mokwongo. Kelo gari koa oko duty free nyaka register mokwongo. Mondi benefit kata stipend moko ma sirikal nigogi nyaka register mokwongo. Registration en gima muhimu nikech kiwe ni in koro iwe gino yolo kama ji te biro
nikech ji te selfish, ji biro ni dwa yudo benefit ka ma ok onego bed ni giyudo nikech gin gionge kod ng'ondno. Emomiyo registration en gima important, to sani olose en free. Tinyalo time at any point ma intie. Ok ochuno ni nyaka ibi Nairobi kaka chon, ok ochuno ni nyaka idhi kia osiptal kia mane kaka chon. Sani ka in Migori, titime Migori kanyo mitieke gi kanyo. Titimo gi apise mage. Idhi e osiptal, sub-county hospitals manitiere e gine ka, oromo timo gino. To bende, nitiere self-registration sani e e-Citizen. Nitiere procedure moro moketi, itimo gini, titimo gini, titimo gini, itime e-Citizen. Kaka weche e-Citizen tineno siekone. Tiyudo ka i-benefit gino. To toke kacha ne iwacho gima koro inyalo tim mondo gigo chak tich. Kanye ma koro wadhi yude shida. Man enforcement. Kang'iyo history mar pinywa mar Kenya ni kako osebedo. Mondo gino dhi ochak tich e yo moriere, kanye ma koro nyaka ji orid wigi. Joma tiye space mar disability, civil society members within that space, your work is cut out. Tiju koro ng'engore lela. Nikech wachako gi ng'iyo ni to mane wan go mokwongo cha, chik mokwongo cha, ne wago atua mane, ewa dhach kode nade. Tang'o mane kelo bedo ni ok odhi atamalo 100 kuom 100. Ayudo koro wan gi ma wadhi songo mbele. Budget ma koro idhi somni, nikech gigi mondo i realize gi fully, nyaka i allocate resources mabiro ensure ni gibedo realized. Sami wacho ni inyalo issue adjustment orders kaka council, ing'iso ni inyalo issue adjustment orders ni building or structure mondo bed accessible. Kidhi kata mana ni ta Suleria ka, Maisa government building, chiemo nadwa dhi neno jatelo malo kucho, ofise ni malo, adhi an gi ratiro mar neno jatelo kaluwore gi dwaro mano. No to utama chup. Wadhi kama, atemo nadwa adhi aol gi kori, akoni nyiseuru ni wachako rom kama piny ka. Koro jatelo nyaka ne duog piny. Atemo ng'iyo ni ka koro chik ni luwe, ni nita that institution onego ni restructure that building. Maneno ka is not possible, not even realistic. Gudi kanoger ga chon ka chike gi pod onge. Koro bende we have a way of looking at this thing. Kawa neno ni wabed reasonable gidi mas ma wanyalo bedo ni waketu, lakini gik migero sani kadhi mbele. To sirikal onego bed ni ensure ni gi conform gi gik ma koro chik dwaro. To kata mana gik manosekethore chon, onego bed ni koro gibedo gi alternative ways ma gi include go person with disabilities gi. Omiyo ok girita ni ane ma struggle nyaka stairs, tane ni koro kanyal. Onego bed ka ng'ato nigi paro ni wendo madwara ni en ng'ama nade? Ma Kennedy Okongo Odhiambo chal nade? En ng'ama kama, en kama kamano to idong' ing'e ni wan malo ka. We warom kode office ng'ane piny kacha. Tiende ni koro you make alternative arrangements. Tok ni assume ni ng'ata kata madhi biro ka en ng'at ma wuotho ka in. You don't have any remedial measures miketo. Ini rita koro kokido kare ini ma no we are very sorry. In sorry nade to. Gini osekethore. Koro bago gik manitiere. Wach tax ma be penjo cha gimo ma ochako timore chik ni maber. Ingeni pile ne kisebedo ni ni ng'ol to ma permanent kinyal loke ni koro i apply process mar yudo that exemption e yude ting'isi ni chak renew after 5 years. Renew nang'o to an ng'amo ng'om mapile cha mapok no or you cannot reverse this. Chal ka local lesson mar riembo nyamburko. Gi chal kamano kabisa. Ini sedhi tiegruok ming'e gini mo osepuodhi ni koro ing'e gini. Tichakiri ni pile ni koro biro kama koro yudo ka gigi ne chik ni koro gole.
once isebedo exempted ka dakteche nosewacho ni ma permanent gisegolo condition nino maber maging'eyo ni even in the next 5 years 10 years it will never change. Koro ok chak teri through process mar renewing gini each and every time. Mano bende fuongruok mowuok kaluwore gi chikni. Makoro kin gi kadi to koro renewal onge tekni mana gi kadi. Ka in gi kadi, kadi ni be jomoko noyude ma ok ong'ol chien kacha. Emomiyo nokel wach electronic system ni. Nikech iyudo ka koro ing'eni ushuru ing'eni chulo tek. Makiyudo away minyalo epego. Tiyudo ka idwa ni hepe. Koro ji moko odhi oyudo gigi e yo moro ma ing'eni system machon ne idhi adhiya tiwuoyo gi daktari moro to ndiko ni gini ne ok gin very stringent. Ondiko ni oboke titero ne jok mandiko to donge mit bilie kisechiwo to weche tieka. Koro jomoko nitie manoyudo gigi mane ok onego ni yudo gigi. Koro jogi mane idwa ni ogolo ke system emomiyo the new system no kel to mbele ka aparo ni gini koka no gine oket sei juma mokalo owendo. Apani it's reasonable mende omiji time wang'iyo kaka wa adjust to mbele ka to jomoko nyaka bitere court eka chik ni chak tiyo mondo pogre gi gik mosetimore chon. Aneno ka jomoko dhi e court mutata gini dhi ga e court e weche moko ni gima kama ok otim wambe onego beni wapangore ka wabi wadhi e court mar donjo ne jok ma samoro ok bi bedo kaluwo chiki nikech mane gima biro kelo buok nyaka ko gima otimre mopogore gi kaka pile nikech wang'iyo ni waloso chik to ok waluw chik to ng'ama be onego bed ni bedo enforcer mar chikno be miyudo ka kuongo ketho chikno. Koro iwanda ni to relief nyalo wakanye. Koro doho ni ema koro wang'iyo to doho wuon biro ka samoro be ok luw chikno keche kata ka dhi Supreme Court kacha en ot machon stairs ema nyaka dhigo nyaka malo. Okapani gimbe gin gi this remedial measures magiloso interpreters to gin godo tinde sign language nyaneno ka nitiere gi ng'eyo to gin bende gisebedo ga gi rulings moko kanyo mazwa utata gi dho Kiswahili like ne nitiere gine interpretation moro mane gi jomoko nosedhi ga e court ka dwaro ni ong'e ni wach 5% mano kore chik machon 5% ni dak obed realized to gin gibiro gimoro no that thing should be progressive. It cannot just happen sechego. Maybe to me it makes sense, but now kakoro one 2003 to wawuoye 2023 and you can just cite one case. Now where is the progress in that aspect? Korineno ntie rulings moko ma ji misinterpret to chak tiyo godo mondo o suppress benefits monego beni accrue ne jomong'ol as a result of chik mosekalni. Aparo ni penjo pod ng'eny iwacho ni fuok pod nitiere manego bed ni idino. Kata kamano ka nitiere kaunti kadhi kuomi e kaunti ma Kisumu Sylvester nikech aneno ka sa bende dhi kama wang'wa wach mar chielo madi wach kotende koda chik ni en mane puonj mane madichiwa hinya ne jogoeko mabende nitiere kod ng'ol mar mondo mi ong'e ratiro mabende gintiere godo nikech kinde mathoth samoro gineno ni en akwede mabende giyudo puonj mane nikech ang'eni nitie moko mabende koso ng'eyo ema samoro miyo gi kata mna ok gidok mna dhi manyo tich kuonde mamoko e kin mamoko giwach ni mogik ke nitiere kaunti ma Kisumu. Kamano ahinya Sharon, kaka Kennedy osewacho, adwa mana medo weche moko matin kabisa. Kan wang'iyo context ma Kisumu. Chik mar Disability Act 2023 ni ikale e sama Kisumu County sani wan gi policy moro miluongo ni access to information mabe sani osechopo e County Assembly ochiegni ka sani be wan gi bill moro ma waloso miluongo ni reproductive health care bill, sexual reproductive health and rights. To iwacho wach mar ng'ato koso ng'eyo
ta adwa na wach nikech ana awuok e community kote cha adiera milome ok chop mayom mondo milome chope e kuonde to nikech seche moko yore mang'eny matiyogo milome en mana radio, simbe to gi kata maybe jodong gweng' tiyudo ka maybe public koro wan be wadhi wacho ni yawa wan wadwaro ni budget ni ang'owa sign language interpreters adi 2 kata 3 wan be wadwaro ni nikech sani idwaro kata ni services mimiyo jogo man gi ng'ol e osiptal obed free ok onego bed ni jogo chulo koro manyiso ni gigi nyaka timruok nadi nyaka ketgi e budget to koro wan kaka joma nigi ng'ol nyaka wan be wawuogi mondo wadhi watimre nadi wadhi kuchocho mondo wan be koro winj duondwa nikech bill kosekal mobedo act to waduogo waleng wabet ot manyiso ni onge gima dhi timre nadi onge gima dhi timre odhi bedo abeda ni en otas koro nyaka wa make sure ni wan be wadhi e public participation wa prioritize gik mwadwarogi wandiko memorandum ma koro kwasendiko memorandum kata petition mwatero kokokal to koro sama wadhi e iluongo ni Office of Ombudsman kata National Council of Persons with Disability owacho ni nwandiko nyaka memorandum to onge gima otimruok nade onge gima okal ng'e ni body no kata migawo no gin nyaka gi teko mar samon gibiro kata samon CC mar county gipenje ni gini ok oyud kata milom okia gimoro amora matimre sani to seche moko dwaro kata disability card mane Mr. Kennedy osewacho no manyiso ni koro be nyaka wariwre gi jogo iluongo ni CHP Community Health Promoters gin be nyaka milome ni chop gin nikech gin to koro gidwa donjo e gweng' saidi gin giwuotho e ot ka ot mondo gin be ka gineno ni ng'at moro kaka ila nitie to gitimruok nade gigo referral e osiptal to koro kata ka outreach services nyalo wuok kuom osiptal kata from county kabiro mondo otim assessment atieko kawacho niya Kisumu County sani wan gi bills mang'eny wan gi access to information policy wan gi sexual reproductive health and rights bill to koro disability act be osebiro koro wadwa riwo gigi mondo wa make sure ni ng'ato timre nade odo milome to wan kaka organization wan gi oteku mar chopo kumora amora mo make sure ni onge ng'ata man gi ng'ol no mopogre mowe oko to sani act nitie to budget bonego bed ni timruok nade
gibete. Erokamano. Koro achiko mana kago erokamano kendo wacho ni wan gi tich monego bed ni wadok watimo to wadwa time nikech gimonego bed ni watimo maber ne pinywa kaka mar Kenya ni en tiyo tich. Koro nyaka wago tich ma make sure ni ng'ato timre nadi oyudo mijumbeni. Erokamano. Erokamano ahinya Sylvester Hadhaya. Mano Sylvester Hadhaya Korom Gajwang jakidera tich jomong'ol achiel kachiel kintiere kaunti mano ma Kisumu. Irene Ngolo, in bende achiwni thuolo mar wacho wachni mogik watieko. Erokamano ahinya Sharon. Mokwongo adwa ni mondo mi amedie wach moro ma be Sylvester temo wache to Kennedy nochako wache. Wach mar caregivers nikech koro act ni endi omiyo kanyo endo caregivers teko mar dhi kanyo endo mondo gi apply to kendo ka gise apply to ginyalo yudo stipend kata marupurupu ginyalo yudo mar 10,000 to especially mai timore ne jorit nyithindo kata caregivers mane gi jogo eko man gi severe disabilities kata permanent disability moro ming'eyo ni ok birumo chande. To kendo mar ariyo Kennedy no wuoyo e wi wach mar registration ok inyal tima. First mokongo wantiere gi community health promoters mabe osebedo ka timo tich maduong' ahinya e wuothe mieche to kendo wuothe udi. Magi e kijoge eko mabe ka gise wuotho to ging'iyo to giwacho ni mae kata nyathini endi okone ni en maber. To seche moko en through identification of by birth to kendo be seche moko en ni in janyuol ne miboke wacho ni nyathina ni okane ka nitie maber. Ter nyathini endi community health promoters kata in janyuol michich kata ng'atno eno mabe oneno ka disability nyathine nyalo bedo ni nigi disability bro timo kanyo endo community health promoters bro timo referral kata in janyuol bro tero nyathi mondo itim assessment ni itim medical assessment ni ibro tim aito daktari bro bedo kanyo endo from the ministry of health to be national content record and national council for persons with disability mabro ng'iyo ka endi to mae disability machal nade. Kose timni assessment ing'iyo ni amato disability machal kama endi. From there te makoro inyalo indiko ni barua ni endi makoro idhi godo ir national council mangiso no se timni medical assessment kendo yudi ni intiere gi ng'ol. Koro kanyo endo ema national council dhi mi kanyo endo card kata register inya register then imi card mari. Koro card ni eni oinga mari. Card ni endi manyalo konyi e tax exemption nikech okinyal register kata okinyal apply tax exemption kata in janyuol manyathine nigi disability okunyal apply tax exemption sama be koro ionge card ni kokin registered by National Council for Persons with Disabilities. Then maradek makatieko to awacho mana kanyo endo ni onego beni mokwongo wantiere gi policies mabeyo ahinya to kendo wantiere gi act kaka koro maendi onego beni waket gi etim kipo wuoya to kendo sama be wadil gi jogo eko mantiere gi ng'ol mopogore wateme mondo mi wang'igi eyo maratiro mar dhano at a human right based perspective kik wang'igi ka jogo eko ma jochan jogo eko madwara kony to wakwong bed intentional ka wang'iyo ni magi eki dhano kaka an disability en gino endo ma wadak godo inyalo wuok ka endi to kuom hawi marach ajali otimore kamane kaka iyudo disability imbe diher mondo mi otimni mana maber kaka jomoko be itimonegi. Omiyo watem timo awareness creation kena nyalo kwayo mainstream media sana sani wan gi social media mondo wamed timo awareness creation sani wachomo election. Nitiere jogego mantie dala moke kata anything to do with election. Samochopo voting kachacha gini tingo getinga ngiso gini ket lweti ka gikia gimora amora. Omiyo the mainstream media okonywa sana timo kata kunyalo bedo gi sessions mopogore just for awareness creation and advocating mondo mi wang'is jopiny ni maendi to gima dwarore kata kochopo weche mag disability kata ng'ol onego watim achiel ariyo adek. Omiyo ago erokamano ahinya ne Ramogi TV kuom miyo wathuolo mondo mi wapuonj jopiny odiochieng'ni makawuono. Erokamano ahinya bende kuom puonje mabende uchwalo oko kacha ne oganda mapacho ka bende Kennedy bende kika ng'adi oko gi wachni mogik kitieko. Erokamano kuom miyo wathuolo. Chik koro nitie to gima muhimu mondo ti odwaro goodwill mar stakeholders te ok en mar ng'at achiel odwaro goodwill mar stakeholders te to poch gi pak ne ker marwa nikech
otimo gima long'o okale ni i to kete kogno moro cha nobudho manyaka Kibaki oyudo accident eko neno ni kare gini important ma to tim ka onge gima osetimore makelo buok. Senator Asije minagone ukamano kuom kedo ne joma noyiere ni mondo kednegi okaw namba opogore gi jomoko waseneno gi chien kacha mae maneno kotiyo erokamano inya Kennedy bende kuom biro tagone erokamano inya kuom golo odoke ito ahinya nyaka luwore koda chik gima chik ni wacho chik mago mag ratiro mag joma ong'ol. Agone erokamano Irene Kennedy kanyakla kod Sylvester kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa. Nyakor Ngajwang' en puonj ma kinde ka kinde ngini kinde machielo kocha kwaluongo u bende biro bedo chaku biro ka mar mondo mi ulernwa nikech ngeni chik kosekadhi to koro nyaka kete mane tim to kikete tim Nyakor Ngajwang' in bende nyaka ibed gi ng'eyo ni chik makamano to wachango maka bonono ni samoro itimo gimoro kik bed kaka akwede samoro ni koso ng'eyo ne ng'at ma itimone. Kokamano anno ka sari oseromo gi nus gi kanyo bende makelo we giko mar twak makama mabiro en chenro mar tedo gi chiemo kawuono en chieng' tich adek akani jalieta oikonwa kit tet mane kete mana ka bang'iyo matin nyinga Sharon Ong'aw. Ginyo manye ni wuoyi madhi kendi. Oh, Parnit, in bende. Ichak paro wachno. Kare baba. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao dongi? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yiem tachaga. Ibiro utenda kama olichaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Kito. Waluong ne polisi. Yes, Yuri. Stop it. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials di mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi, tikete paji. Mamiyo lek bedo adiera. Poko pogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi. Kod Sharon Ong'aw. Kik bai. Athothne ka wachiemo wadwaro ni mondo wacham chiemo mantiere koda ndhadhu, chiemo mabende medo gik moko e dendwa, medo wa nguvu, medo wa gik ma opogore. Mano bende wanyalo timo kaluwore koda gik ma wamadho. Chenro mar tedo gi chiemo kinyi ma kawuono odwa ni mondo walos olemo mopogore mimadho. To kwa mane ni gin pi olemo, nitiere kaka iloso gi e yo ma opogore. Ma bende idwa tang'nwa kod chef marwa ma kawuono iluongo ni Chef Wycliffe machiegni kabisa oyawre. Erokamano ahinya. Mana kaka wacho kendi ni kawuono en olemo. To ogin olemo ni juice en gi nying machielo. En gi nying machielo. Yes, en gi nying machielo. Iyudo ni seche duto ka watemo chiemo to watemo mondo wacham gik moko ma healthy. Chiemo manyalo miyo dendwa bedo go nguvu. Chiemo manyalo rito tekre mag dendwa ma tuoche mag abuba gi tuoche mopogore gi kanyalo temo mondo makwa to giyudo ka dendwa kod immune system man kare. Koro iyudo ni ka wawuoyo about juices ma dhano madhi kuonde mopogore, onego bed ni wachamo gik moko ma healthy. Iyudo ni seche moko daktache temo nyisowa ni wacham alode, wacham ang'ono. Koro seche moko idwa ni alode minyisowa ni wacham gi seche moko wanyalo loso kodgi kata na juices. Koro inyalo madho alot. Inyalo madho alot no i blend
iyudo ni seche moko fruits mabe wachamo kaka rabolo, pineapple ma wan kodo ni inyalo yudo ni seche moko obende ka chame to wanyalo timo ang'o, wanyalo loso kode juice. Juices mang'eny iyudo ni sama iloso gi kampuni okwa ng'eyo ni olos gi nade, chemicals miloso gi kod okwa ng'eyo ni omedi ang'o, koro wan wadware ma fresh. Koro iyudo ni sama walose iyudo ni wa trust gima wamadho, wang'eyo ni gima wamadho en gima fresh, wang'eyo ni gima wamadho ni onge chemical moro ma oketi dende, onge gimoro momedie. Koro wan wapuonjo kendo waloso fresh juices, to waloso fresh smoothies, to waloso fresh milkshakes, to waloso fresh detox. Tiyudo ni olembe gi duto juices mwaloso gi nikech yudo ni iye kanyo wakete seche moko alode go, wakete fruits go, kuonde moko ben timo wakete nuts, gigi duto bedo kod gimoro maber ma gikelo e dendwa kamano. Ng'ato bo penjore to pogruok nitiere kanye kiloso juice mar mananas kata kiloso smoothie. Juice gi smoothie pogruok ni kanye? Pog mani juice gi smoothie on mae. Juice number 1 en ok en thick, en light juice. Number 2, juice amiloso yudhi do nigi enhancement ne keto ne sugar syrup, jomoko keto other sweeteners. Lakini smoothie sama wuoyo about a fresh smoothie kae, smoothie no wakao fruits mwadwa lose gono to wakao to wakete blender to waketo kod ice cubes mondo bed mang'ich to wa blend then koro idhido ni smoothie obedo thick en koro kendo opek opoto mopogre kod yudo ni seche moko kwa wuoyo iwacho mango smoothie to wuoyo mango juice sama irango gi kama kata ko gin glass idhido ni juice ochot to kwa wuoyo about smoothie tido ka smoothie opoto to smoothie onge any addictive onge sukari mwakete wakete kitaka kena natural mar olemo no kene mwatiyo kodo koro mananas to mit mar mananas to onge gimwamede kamano. Aya koro kawuono waloso smoothie aina mage nikech aneno ka wantiere gi pineapple, wantiere gi apple, strawberry, gik moko ng'eny kae. Koro kakae wabo chako kod smoothies. Ma smoothies ma kawuono adwa loso just a tropical eno ingeni obedo matek seche moko kokora wakao pineapple waketo pineapple smoothie, waloso mango smoothie, waloso banana smoothie. Koro wadwaro ni wariw gigi. Koro smoothie ma kawuono ma adwa loso a tropical smoothie ma adhi kiko pineapple, taketo strawberries matin to kod watermelon. Ai bang'e abokao takete ice cubes. Onge addictive moro makete na mede sukari, na mede Gidho waido winyo ko waluonge ni cocktail. Ene cocktail? Mae ok en cocktail. Cocktail koro kendikete amuna matin. Cocktail iketa amuna matin. Koro mae ento onge amuna yoyote. Lakini seche moko be yudo nitie jok mabende lose nitie cocktails moko mabende yudo ni koro kaka tropical mawueno. Ikao avocado, tikao passion, tikao mananas, tikiko kanyakla. Jomoko nitie makose kike. Ineno iwacho ni kila ng'ato nigi starehe mamare. Koro nitie jomoko mabende kaka strawberry daiquiri. Strawberry daiquiri en cocktail moro ma ng'ato dhi loso smoothie moro ma en strawberry style bang'e to koro dhi okete kendo kong'o moro mwaluongo ni ram. Koro kendo ineno ko koro en smoothie to koro kendo kawe mokete omede gimoro amuna moro koro kendo oduogo maloko nyinge. Lakini smoothies to gin onge gimoro momede. Ok wadwa mede gimoro moro, wadwaro ni mondo bed healthy. Ma be samwa madhe to en kod gimoro mabe okeli delwa. Ok en wamadhe mondo wawinj mitne, ok wamadhe ni koro wa refresh mondo koro wabudho kamoro ni budho bet. Lakini wadwaro okel lokruok moro e dendwa. Koro kawuono abotiyo kod mananas, mwaluongo ni pineapple gi dho ngere, man kodo ni. Sama ng'ato dhi kawe e chiro, nitiere kaka ing'iyo mondo ing'e ni mananas ma dhi kawo ni en mamit cha, nitiere moko makech, nitiere moko ma wach. Koro mananas be lure kod aparo ni location kuonde ma climatic conditions kuonde yudo ni nitie mananas ma kuonde ma kuma pidhge to okecho wach to nitie mananas moro ma bende ayo moro bende depend gi variety ng'eni olemo yoyote obed kata oduma obed kata oganda wan kod mopogore koro mano be kelo pogrok. Koro yudo ni ka isobedo industry kaka sama wanyo fruits gi to wang'eyo sama okel gi to nyaka ikaw achiel ibel mondo ing'e ni my the right thing. Then you don't bende another thing depend bende kod gimidwa loso. Nitie jomoko ma gin gidwaro pineapple no ka owach. Nitie jomoko ma be dware komit. Nikech gimodwa loso no bende wach. Bende wach. Koro lure.
lakini madwa tiyo go ni to ok owach to omit ineno kala ne nyiso ni be ochiek. Koro watermelon nani pineapple nani or mananas opogre kang'eyo pogruok mantie kindgi. Dholuo baga matin lakini wacho ni pineapple. Koro wabo chongo pineapple wani. Ya kanyo koro wabo kete kanyo. There's some few chunks. Koro wadwa kiko olemo gi duto mondo walos tropical smoothie. Wabo tiyo kodu strawberries wabo keto iye kanyo. Ntie kuonde moko mabende moko wacho nitiere olemo moko mok cake. Ntie olemo mok cake, koro iyudo ni ntie olemo moko ma ok inyal kiko gi seche moko iyudo ni ing'eni olemo gi duto ntie chemicals ma moro iyudo ni moro is acidic. Kopo mikike kao seche moko ntie jok ma olemo moro kopo mikike to odhi bedo koro mawach, odhi kelo taste moro mopogre, omiye leny. But koro samo wuoyo wach leny to mano taparo ni is a medical condition ma okeni wi fruits kamano. Koro wanyalo keto magi. Then wamedo watermelon piece mo matin. Mananas watieko go. Koro keto gi kando. Watermelon wani bende wachonge matin. Ben ma sweet cha. Ben mamit. Mangupi maber kabisa. Obe wakao slice mo matin. To mede blender kae. Wabo kao ice cubes to amede. Onge any sugar kata gimoro mwaketo iye kae. Wabo biro blend. Then kora blend Wasetieko mano to wanyalo kao gimiluongo ni garnish. Mano koro miketo ni maridadi. Maridadi. Mae inyalo chame kata kopo kichako madhe. Koro wanyalo loso garnish moro ma jaber kae. Mano medoso go glass no. Odwa dose mondo bed maber. To garnish no kanyo. Waolo smoothie marwa. Idoka and very thick. Kanano. Mimi wacho ni kimadhe gi fiber go. Kimadhe gi fiber no koro yako ber. Koro iyudo ni okri ichaki chunge kendo ni mondo. Ma kwa chunge. Mae wamadho kamae. Kamano. Koro wacho ni pogruok ka koro ng'ato ne dwaro loso juice mar ginegi. To wangi medo ne pi mondo bed ma ibodo ngato bo medo ne pi to juices kaka wacho most of the time dhano ka to medo sugar syrup koro mane makelo ga pogruok kabisa e kind juices to kod smoothies
Koro ka wasetimo ne garnishing kamano to wanyalo keto ne straw. Straw na waketo kanyo. Ena gima chap. Chap. Mok en gima Ok en gimoro ma budho. Dakika ariyo moko koro kibi wacho ni gidimiya seche mathoth mar lose kata piyo gokinyi kar mondo waketre gi chai pile. Inyalo loso sama e dakika ariyo, dakika adek. Iyudo ni koro itimo gimiluongo ni mise en place. Ka in gi fridge dala inyalo ng'olo fruits gi. Kiso ng'olo gi to if freeze gi gibedo momakre, en gima manyalo tieko kata nadu achiel e fridge kiketo gi maber. Mano kihandle maber. Kihandle gi maber. Then gokinyi inyalo golo gi fridge kata gotieno sama idwa tiyo kodgi tigolo gi fridge. Tae pigi chande ok to yeyuka. Ai koro pis midwaro chande to itiyo koda. Iloso koda. But nitie a number of them. Koro kata kwa wuoyo about banana smoothie. Ok en gimoro ma ipoka banana kamae tiketo ice cube ti blend. En gima ma bang' dakika ariyo to isetieko. Enjoy. Koro in ikawo olemo gima intiere godo e ot itugo go. Mana ni ipimonwa waponga bela winjane to mae wacho ni ang'o? Mae wawacho ni luongo ni tropical smoothie. Akawo ariwo olembe mopogore opogore. Kamano. Yes. Ong'ich to mit. To mit, yeah. Ne jok mana kaka iwacho onge sukari mang'eny. Onge sukari. En gi natural. En ag natural sugar, sweetness. Mar mananas to gi mar watermelon ma bende orome. Jogo eko ma bende nyiso ni were gi sukari, iwere gi sukari lakini kimadho ma to natural sucrose no ma bende konyi kabisa. Kamano. Maendi koro watieko mokwongo. Healthy eating mar ariyo waloso ang'o? Koro mar ariyo ma bende wanyalo loso a detox kata detox. Detox no. Koro detox iyudo ni seche moko bende nitie tuoche moko ma bende ni del kaka iyudo ni nitie ng'at moro ma seche moko kochiemo to winjo ka en gi shida nitie ng'ato ma be seche moko kobet kamoro to dendi ofundore seche moko ng'ato tiendene oyudo ka tiendene lit ok onya wuotho ka wan joma nyiri to face ni ka en pimple mokrum. Koro wan kod detox yen moko fruits moko makopo mwa kiko maber olembe mwa kiko maber mwa blend kanyo mayudo ni koro gima wuoye kaka alode kange. Kidhi ka daktari bong'isi pile ni cham ang'o? Cham alot. Wycliffe sani nitiere moro mowuok mikiko turmeric, machunga, ginger, gang'o iluonge ni ginger shots. Lakini koro kawuono ginger no be wadwa tiyogo. Wadwa tiyogo lakini koro ma is just en gi nyige mopogore. Wano nyalo luonge ni Greenwald. Greenwald en wadwa tiyo kod parsley kae. Nya tiyo gi celery leaves. Wadhi tiyo kod cucumber kae. Wadhi tiyo kod ginger. Koro ginger no wadhi blend For the ginger wadhi blend it wakao pige no matin. Koro pige ne mobo tiyo kodo. Then mae wa blend to wakiko kod mae. Green smoothie because what Greenwald. Greenwald sache moko nitie ng'at ma bende dwaro mondo obed kod mit moro ma obedo kod natural sweetness chande. Koro onyalo kawo apple bende mokiki iye kanyo. Koro nitie jomoko ma kosenene ralum. Koro ok mitne. Koro Greenwald wani en detox moro ma wadwa kiko gik mopogre kae. Gima wadwa chako kodo, wadwa extract juice mar ginger. Koro gima wabo timo, wabo ng'olo ginger no in small pieces. Oler, ma nyaka luok gi maler ma sama koro gidhi cold room kacha, to gidhi ka giler. Koro man is one of the recipes mise en place mwatimo. Wa ensure ni fruits gi samwa nyiewo gi to waluoko gi maler kabisa. Koro blend nyaka go yuo kata lo. Blend nyaka go yuo. Koro oyuo dong' oko. Koro odwa manyo
syrup. Wadwa chunge, kore mumi wadwa manyo flavor neno kende ni syrup mare no kende mo manyo. Kech be kwadware mang'eny ahinya. Bo yudo kitimo mana gi kijiko moro matin. Kijiko moro matin. Koro tiyo kod mae. Koro jotedo tok mede ne pi. Jotedo tiyo gi paste. Paste ni makoro gitiyogo mano kitchen kochande, lakini anto koro gima dwaro en pigeni kende madwaro. Koro modong ni wanya kete kando. Mondo koro waluok blender wani maler. Warinse to kwa chida ahinya. Correct. Alafu warinse mae. Koro wabokao ginger wani. Dwa pime. Paro nwanya tia gumae. Keto 30 ml. Medo 15. Ono 45 ml. Abutiyo koro kodu celery or parsley leaves. Yude chiro. Koro abokao mae. Taketo iye kae obe oler. Waseluoke. Koro enthoth ni tiyo gi ite. Ni watiyo gi ite kodu stock mareno be waketo matin kabisa malo no. Alafu watimango wamedo watermelon matin. Koro don tiyo ng'at manyalo medo watermelon. Ndiyo ng'at mabe nyalo amua to extract juice ma carrot juice. Carrot juice beber jogo man kod shida mawang'. Koro kila wakati dhika daktari ni ngi shida mawang'. Nego beni chai muodo carrot mang'eny to komuode betek to inyalo loso a detox is a detox to en nyalo bedo be nyalo loso kode healthy smoothie moro bende nyalo kawe ti en gimit moro. Koro wanyalo medo mae. Koro watermelon omedne kala moro kiko bed green ahinya. Odhi bedo green lakini watermelon dhi mede ndhandhu mo kanyo bende mamit. Ineno ginger mwa keto chande okeche dok owach. Koro mae dhi balance flavor na. Dhi balance. Kiko bed gi makecha ahinya kamano. Koro bang' mano to keto ice cubes. Bodonjo bang'e. Sorry? Cucumber. Cucumber wabo meda matin. Piece mo matin. Bo medo be piece mo matin. Jomoko neno ka be rada kamano. Kakiwinjo ka wacho ni kila ng'ato gi starehe mare. Iyudo ni nitie ng'ato ma ogombo kata carrot ni ogombo mondo muoda kamano. Lakini nitie ng'at moneno ni an muodo carrot non tekna. Koro ineno kata na hospital ibunjo ko ng'ato wacho ni an eri mondo chuya sindan kar muonyo. Eri amuony yath ka sindan. Sani be gilosonwa kaka koro niang'. Wan ing'e ni chon en muode kamano. Imuode. Sani iloso ni nyaka juice obiro. Koro mae bende nitie ng'at manyalo gombo cucumber no muode kamano, nyalo gombo carrot muode kamano. But iyudo ni the effect modhi kelo dendi chande is the same. Lakini koro ibende igombo sache moko ni kar muode. Ng'eni en ga gima fani ko ni kori wuothi barabara imuodo niang'. Ni Nairobi muodo niang' bedo matek. Lakini sache moko kopo miloso kode juice no ikete take away cup moro. You enjoy kendo nyadhi bende en kod mi class mo kanyo. Koro mae bende kar lweti. Koro watema ne imagine igombo mondo madh Greenwald. Then koro itingo watermelon, itingo cucumber, ginger bean kodo. Ineno gin gik ma obagre. Lakini ki blend kamae to bedo maber kabisa. Koro wadwa blend gi.
bedo bidama thick kabisa. Kagombo medo pi, adwaro mondo bed thick. Omiyo kadwa medo pi. Lakini ode blend. Timo kamano. Oyudo ka ineno ka watermelon obiro ma o change color ne. Ok en koro dark green, obedo biro brownish mokanyo. Koro kiyudo o change color no, ndhandu chande be obiro change. Ginger chande odhi ma o balance taste mar ginger. Koro en gima uma inyalo gombo mondo imadhi. But again kediduogi yudo ni detox is another drink moma bende dhano temo luore. Jok moko ng'iyo kode kaluore kod gik ma oket kae, oketo bok, oketo fruits, oketo ang'ono. Kaka wacho ni nitiere ng'ato kosenene mokuongo rangine. Rangine no kende to wacho ni yawa, mae to koro imadho nade. Lakini wan koro warango seche moko ni effect. Siko ni yath ok mitga. Yath be poko bedo ga mamit. Mae chietho, mae is mae chalo gi wan kaka herbalist in a way. Ineno. Nikech mae miti ni dawa kakae wami ichama loti yo moma opogore, ichamo celery leaves, ichamo parsley leaves, ichamo carrot be sache moko kar muode, ichame kamae. Koro mae nyaka bed gi manufaa moro idendi. Sani wacho ni nyidendi mang'eny weche matiyo biro mag figure 8, dwaro figure 8. Idwa ng'ado mafuta. Koro nitiere mo moro mabedo ga kama tagowa. Koro donge koro wachama gigi wacham wa blend sache moko be yudo ni nitie ingen gimo wacho ni when it comes to mambo ya industry mo antie mar hotel creativity play a big part, a big role. Nikech yudo ni anyalo bet kaka en nikech wacho ni nyaka bed ng'at mo creative. Adwaro na come up with a recipe. To adhi tatimo research mara tarango to what are the health benefits mag tarangon to health benefits go kupona kike kodango no sache moko nikech either okech ama mit kabisa ama sache moko wach dhok ama kaka idwa nikete diere irangon to kendo kopoma balance kodango no ngato kao to onyalo mixe kata dag cabbage, onyalo mixe kata go skuma wiki, onyalo mixe kod carrot, onyalo mixe kata kod orange bende fresh orange is squeezed to keto kanyo to madhe. But idhi do ni nyako bed kod impact moro idendi. Bodo ni ng'ato wacho ni na kiko skuma ni ma kike kod carrot ma kike gi ginger ma madhe to kawuono sa chieo to ido ko amora dendi bero kiwinj ko iyo samoro ine thagi ti ido ka mano kod constipation be otiye ko kod gik mang'eny kabisa. Nitie jomoko ma bende asega loso recipe moro ma atiyo kod ogaka ne meat kabisa. Lakini dhano ogaka meat kabisa. Mimadho. Ogaka. Inge ogaka? Ogaka nonti. Ogaka samoro wawire. Yes, ogaka no kako wire no. Koro imadho ben gu benefits moko bende ma sache moko kwa nyal gomba kasani. Kechu. Immune booster. Kise makamaka ni ng'ato ringo dok dala. Omak moko mani pudho ka. Kamano. Koro gik moko duto ma wan kod okaka e jikon. Iwacho ka ni jikon gimoro amora nyalo biro kod recipe. Obed cabbage man kanyo, obed skuma man kanyo, obed carrots. Sache moko iyudo ni kata na opoklo mag watermelon gi bentinga anyalo blend Tinde sache moko bende kata na opoklo mag pineapple mag mananas go. Bende iyudo ni ng'ato blend kod rice, mchele to ng'ato loso kod keta kanyero mo tedre wuon oloso gima chielo. Yes, oloso gima chielo itimone fermentation. To kosetimne fermentation to fermentation end product and alcohol. To alcohol no benden kod effect. Kombucha gima chalo kamano. Nyinge gi opogore koro my is my detox. Okay. Koro again sache moko for the first time you might not like it nikech moko ng'iye dhok nikech to mana kaka iwacho nti gigi ekie ma tiye del kabisa. Koro okochuno ni
chako obed mamit lakini gimokele del maber kamano. Aneno ka jomoko madhe ka yath iketo ne okombe moro matin to omadhe. Sura boketho lakini kiny ko chiew to kongi kaka producer mara Sharon ohere kabisa. En koro bang'e wanyalo lalre wi mamiye recipes moko ma koponi odwaro cut weight, odwaro timang'o, wanyalo share. Sani wamanyo yani ka ng'ato ng'iti pichni ileny ok leny moro ni wiro coconut oil ileny alenyan skin ni healthy koro skin healthy emage magi ema koro nego benwa malo. In fact sani watemo change nitie gima waluongo ni nutrients when it comes to how we enjoy our beverages. Ido ni dhano temo weyo madho gik moko molos go sukari. Yes, koro wabiro to warango to ko fruits kende nego beyo ni to seche duto mwadhi hospital ngiso ni wa avoid ringo wachama alode. Koro alode gi okwal tim kama wa blend gi walos drink moro ma seche moko bende wanyalo madho. Watemo imagine ndalo moko mabiro ma kar nuwa madho cappuccino to wabudho waromo wa madho detox. Nitere osiepa moro mabende en kinde ka kinde nyathine kobedo matuo to tero setatise ni yawa mi nyathini olemo cham to kodwa okong'eyo inya kata loso ne obe nyalo loso ne nyalo ng'ise ni kar ng'ise ni miyo olemo cham to inyalo recommend just juice moro ma bende inyalo ng'isa ni blend ma to mondo mi nyathi omadhi kamano. Koro bende king'eyo ni to engima e dendi ni idwa nang'o motimre sama koro iwinjo ka dendi ofundore iyo moko ang'o gene to ma en detox ma bende koro iloso kik inene ni ochal kama mabo ok ng'iye nikech mitne ing'iyo nikech gino ma bende okele del kata motime dendi koro inyalo loso green world kamano. Okay. Koro green world ni inyalo lose mana kakineno gik ma itiyo godo gin gigo ma bende inyalo yude chiro gin gik mantiere machiegni kodi kati bende itugo kodgi mopogore inyalo medo iwacho ni kionge kikumba bende ntiere machielo ma inyalo kiko ineno ido ni fruits gi duto gin manufa ng'ato nyalo hero no kao carrots or blend to carrot no ntienga ma blend poklo neno duto koseluoke maler to nyalo kao to kiko kata nago apples to blend guys cubes keno dware mang'ich to keno dware be maliet seche moko gombo juice to dwaro detox to ko dware maliet to ikao kawapi pi ma obedo purified maler ti blend koda. Mane kaka en koro geno no sepunjore smoothie mokwongo ma waloso neno kwa kiko mananas wakiko watermelon kanyo ero loso no smoothie mamit bendo ber mana gidel koro ibende gigo kaka wawacho en mana temo chiemo sanyo kene na chiemo mondo winj mit udon mondo kata kise winjo mit to dendi no bedo del ma healthy del ma bende nyalo timo gik moko ma bende konyo pinywani wang walore gi kanyo nyako odiochieng' machielo e chenro machielo mar tedo gi chiemo nyinga Jaelieta. Are you
you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Mar Yesu teko kuom ng'wono mar Kristo bonyesa *860 *416# to parne ya Ramogi TV ene od jower duto Kinywa manyini wuoyi madhi kendi. Oh, Parnit, in bende. Ichak paro wachno. Kare baba. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nyakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ticha beach kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ne kawadokocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Idho makaeli
Lungani a boy handsome woman away road bed and breakfast. Lungani DJ Koloko instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi. Kawachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Nyakwara Mugiajong dakika inaboro tok sadek marokinyi machiegni e chenro mar mbako romo okinyi makawuono machakore sani nyakango mol kanyo sabich maronyango antiere kayo kongo mondi mar michal mar fuambo mago weche mwalunu machiegni kod gwenge duto mapacho kae weche minyalo bedo kod geno ni kuku ka achiel kod tiengi ibro bedo ka ineno kendo iwinjo achiel ka achiel mana kokalo e Ramogi TV. Kawachako chal mar fuambo Nyakwara Mugiajong wach mwalunu en kotudore kod romo mopogore opogore makamiti mochung'ne wechego mag omenda bro bedo godo odiochieng' makawuono kata kamiti mano moyang kanyo kod dhongere ni Finance and National Planning Committee. Odiochieng' makawuono kar saa 4 mar okinyi gibro bedo kod romo mokwongo kama bende gibro bedo ka giporo wach kotudore kod budget moket tenge mano ne migao mano mar apis jaga budget e pacho kae kaachiel kod apisi mano mar Commission on Revenue Allocation. Gibro bedo ka ginono gik ma okete budget mano mar hik omenda mar 2025-2026 mano budget estimates ahinya to mago ne wechego mago mag omenda magitiyo godo pile ka pile mane migao kata apisi mano mar Controller of Budget kaachiel kod mano apisi mar Commission on Revenue Allocation. Kopogore kod mano kar saa 8 mar odiochieng' bende kamiti onogo biro bedo ka romo kod jotelo mopogore opogore mano moriwo kanyo jogoro mongirore mano gibo bedo ka giromo kod mano jatend migao mochung'ne wechego mag omenda e pacho kae bende gibiro bedo ka giromo kod jatend migao mochung'ne wechego mago mag arita kaachiel kod mano Attorney General mapacho kae mar mondo mi ginon weche mopogore opogore kata ginon ane statement kata wach mayando gol kod jaod bura mano Irene Mayaka mano kotudore kod wechego mano kaka itayo mano agulu mar omenda mano mar Electronic Travel Authorization mago e romo makamiti mochung'ne wechego mag omenda odiochieng' makawuono biro bedo godo mano kamiti mar Senate mochung'ne wechego mag omenda e pacho kae. Kopogore kod mano wach machielo mabende waluonu Nyakwara Mugiajong wang'eyo ni piny owacho mapacho kae nokawo okang' mano mar keto kembe sukari mago mag piny owacho mano e lwet ji giwegi. Nitiere kembe sukari 4 mago mag piny owacho makoro omi private sector kata oket e lwet jaket mwandu ma oken mar sirikal ka thuolo makamano bro bedo ka timore kuom thuolo mar higni 30. Kotudore kod mano nyaka sani koro nitiere jopur mag niang' mane omiyo raka mano mar tero niang' e kambi sukari Masoni mayudore e kaunti ma Migori. Nyaka sani koro mago pur mag niang' mano tero sukari margi kata mano tero niang' margi e kambi mano mar Soni. Nyaka sani koro gikia chal margi ka gintiere kod ng'ur kalure ni tok oseket kambi sukari mano mar Soni e lwet jaket mwandu. Nyaka sani koro nitiere kaka kambi sukari mar Soni ne nitiere kod gopgi. Nyaka sani koro gidwaro nono kaka ibo bed ka ichulo gi gowi makamano toka koro kambi sukari mar Soni koro ogole lwet sirikala kendo koro ibo bed ka itaye kod joket mwandu. Mane wach ma jafombo marwa e kaunti ma Migori George Juma bro bedo ka luonwa achiel ka achiel odiochieng' makawuono mar mondo mi ginonane ni to koro mago contracted cane suppliers mane tero niang' margi e kambi mar Soni to Soni pod nitiere kod gowi margi en chenro mane kata okang' mane mbo bed ka iketo piny e yo makare mar neno ni ochulgi omenda margi e yo makare. Kopogore kod mano wach machielo mabende waluonu e kaunti ma Mombasa mano tudore kod romo ma oyang kanyo kod dhongere ni en Excellence in Design for Greater Efficiency. En romo mano mabiro bedo ka kelo kanyakla mano Kenya
Kenya Green Building Society kotudore kod Bureau Veritas. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giromo mar mondo mi gichwalane oboke ma ibo bed ka ichwalo ne kembe mopogore opogore. Ka bende romo makamano en mano mar neno kaka inyalo losi moko kuom kuonde kata moko kuom buildings mayudore e county mano ma Mombasa. Moko kuom wanyalo iwacho ni the newly certified facilities ma ibo bedo koro e lwet excellent in design for greater efficiency ma koro sechopo e rang'iny makare mano ting'o kanyo apisi mano mar county assembly ma Mombasa, apisi mar governor kaachiel kod od thieth mano mar Portrays sub county hospital kaachiel kod mano kar bero mare kata theatre section mare kaachiel kod chiro mano ma Kongowea. Mage moko kuom kuonde ma koro ibro bed ka iyango kit kaka ibro bed ka igero gi e yo makare. E kinde nyasi ma kamano governor e county ma Mombasa mano Abdul Swamad Sharif Nasir bro bedo kanyo. Wantiere kanyo kod jatend migawo mochung' ne wechego mag pi kaachiel kod lokruok mar chol mar kor lwasi mano e county ma Mombasa mano Emilia Chieng kaachiel kod CEO mano mar Kenya Green Building Society mano Nasra Nanda kaachiel kod jotelo mamoko mabro bedo ka yuoro kanyo mano moriwo Julian ma en Building and Infrastructure Growth Director mano mar Bureau Veritas. Wach makamano jafombo marwa e county mano ma Mombasa bro bedo ka luonwa achiel kachiel kendo kuku kaachiel kod tiende obo bedo ka waneno e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Mogajwang' wach machielo ma bende waluonu e county mano ma Homa Bay. Wang'eyo ni nyasi mano mar Madaraka Day mano ma higani igeno ni bro bed ka ibago e county ma Homa Bay. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono e county ma Homa Bay jafombo marwa Ali Abich bro bedo ka loso kod governor e county ma Homa Bay mano Gladys Wanga mar mondo mi ginene ni to gin ikruok e mage moket piny mano motelo ne nyasi mar Madaraka mibo bed ka ibago kuro tarik 1 dwe mar 6 higani. Nyakwara Mogajwang' gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo akaw yoyo matin kaita duogo kod twak e chenro mar mbako romo. Kik dhi mabor. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Jumani chenro mar purgi ohala kawuono adwa na nyisi ni wapuonjore kit pith mar mchele mar kwamo. Onego bedni kusechopo kata onego bedni ang'ena bro gunda di puodho. Koro kanyo ka koso nini takwano tilesenadi tabro dhi kuma koro akecha. Takwano grains mar mchele. Tabro go kwano gi puodho no te. Tanyisi ni alori puodho ne bro nwang'o gunde 45 kata 50. Mashin ni en mar rego mchele. Kose ai puodho ikelo to warego ni idhi chamo mchele.
Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi, kod Sharon Ong'ao. Kick by. Nyakwara Mugiajwa ng'ang'isi na kauma na yueyo madundo kaitabu bedo kaduogo kotwa kechendo mar mbako romo okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduora. Nyakwara Mugiajwa okinyi makawuono kaluore kod report mayando gole pachukae. Nyaka sani koro liekore ni piny Kenya en piny namba 33 kama luasi mar daka ne mod liete kachiel kod chuo liete okena luasi makare ahinya. Kaloni ni nyaka sani nitiere kwan mon liete kachiel kod chuo liete pachukae madero milion 1,149,115 mano kaluore kod migao mochung' ne wechego mag kit chwech e pachokae. Kata kamano okinyi makawuono Nyakwara Mugiajwa e studio marwa e county ma Nairobi kae antiere kae kod mond liete mar mondo mi wawinjane sigana margi. Nyalo bedo ni anyuola sando mond liete. Tang'o momiyo nyalo bedo ni mond liete moko tok ka wuon par margi osewito ngimagi to gikale mateka.
Mon liete mantiere gode studio okinyi makawuono wadwa kawo thuolo makende mar mondo mi gilernwa ne sigana margi gigo magisebede ka gikale to nyaka sani kuma gichope bende giseng'eyo yo makare kata kuonde ma ginyalo yude kony mar mondo mi giyud ratiro margi e yo makare mano ratiro mar chiliel kaachiel kod nyithi kiye ma iweyo gi godo yiena mar mondo mi arwak welo mantiere gode studio okinyi makawuono antiere kae kod Levina Atieno Odera ma en Chiliel. Levino yaure ichio nade kendo machiegni network. Ichio maber. Doko kamano kendo wadugo romo mar ariyo. Machiegni okinyi makawuono. Kamano. Nyakwara moge jo ng'wendo machielo antiere kae kod Silvia Ogola ma bende en Chiliel. Oyaure Silvia ichio nade? Ichio maber. Agoero kamano. Na nyikwara moge ajwang. Kech kuom ng'uono Nyasaye omiyo wayudre kendo studio mara mogi okinyi makawuono. Machiegni network okinyi makawuono. Mana kaka iseneno nyakwara mogi jong mage welo mantiere goda achiel kachiel e studio marwa. In bende bed thuolo mar cholonwa ote, paro, penjo mora mora kokale nambwa mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kocha kutwak marwa yanga achak kod Levina in kaka Chiliel ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ilenwa sigana mari ni bedo Chiliel kinde mane to ngima osebedo yo machalo nade. Kachako adokero kamano Joyce kalose wach mar bedo Chiliel sani en dweche 11 chakre bed Chiliel jadano to tarik 2 dwe mar 6 ma kochopo dwe manyien to biro bedo higa 1 to okosebedo mayot nikech kano to noweya gi nyithindo be mok meka kana an last time nangisona gi nyithindo ma awo mana 6 mok meka moko gi nyithi kiye moko gi nyithindo mojwang to kaka an koracho ni kizungu wacho ni abedo gi double burden nikech kata kane nitie kata kane obedo nokoti to at least ntie weche 2-3 mono timbe nade mono nyalo konya koni no kosebedo matek kata gi joggi kony magimiya onge mana ma nyathina mantie grade 7 ni ema ginyalo chulo ne tuition mag school but kako chiemo kaka girwakre nitie wiya to kalero ni tich be aonge go kaka sani nan gi saloon to nokwal 2019 koro okosebedo mayot kuma makmana Nyasaye kok Nyasaye dikoro akapar ka dikoro antie awewa winja ne Silvia bende Silvia karwaki twak okinyi makawuono in bende dago mar mondo mi lenwa ni into ni bedo Chiliel karango tisebedo ka intiere kata in kaka ng'ama miyo noweyi kod nyithinda di ma koro gin nyithi kiye tisebedo kidhach kod geyo machalo nade. Erokamano ahinya. An achako bedo Chiliel 2012 masani an gi higni 9 ka onge wuon parwa koro pek masekale nyaka neno ninde kech noweya gi nyithindo kapod tindo nyathi maduong' pod ne jahigni 8 maduong' jahigni 6 matindo moro jahigni 2 moro jadweche 3 koro nokasekale mayot diere no kata paro mar dhi dwaro tich ne pod aonge go nikech nokenda pacha te naketo kuome nikech en ema manyo to kelo koro nanyalo temo mana go kibarua matin tin samori kaka jahigni 2 gi jadweche 3 ni koro chuno ni mori tuyo i toki mori ting'o idhi dwaro kibarua koro natemo dhach kodgi kamano nyaka gisudo koro ka gisebet joma matin nyalo chopo jahigni 5 moro ni bende otegno gidhi skul eka namanyo tich mar rito koro tok tij rito no ema nachako yude nafu matin koro anyalo timo gika kian kamano to koro noweyi gi nyithinda di wacho ni ne ntiere moro matin ne gin 4 ne gin nyithinda 4 moko go ne gin johigni adi awacho ni maduong' ne jahigni 8 jahigni 8
maluwe jigni auchiel kasto higni 2 gi jadweche 3 gi jadweche 3 koro matiende ni wuon par mari nowito ngimane koonge tich moro amora kapod antiere ka in nionge tich moro amora matiende ni ene manomanyo to koro nokelo ni ot in kaka ng'ama miyo e kinde matok kanosewito ngimane Silvia kapod antiere kuomi ngima nobedo yo machalo nade kopogore kod kata wuok oko ka koro iting'ori kod nyithindi te in makoro nyaka koro imany nikech koro nyithindi 4 gi ine baba gi to ine mama gi bende ngima no kobedo mayot ngima ne tek ne an ng'ama nyalo dhi kwayo chiemo kawede kech ng'ena tedo machiegni gi kadne koro kaneno mapek taringo kanerwa nira kawuono otek ada timona manyalo mik to oduma gora 2 samoro mik to rabolo ka onge be wakala kamano kamane kado bende angine kine modhi mbele koda mbaka pod obedo ka inyiso ne to anyuola no kawiyo machalo ne kalore ni miyo ma pod tin to bende no weyi kanyo kod nyithindo ma bende pod tin kaduokie twak Levina in iwacho ne dweche 11 mokalo ema ni bedo Chiliel to ne intiere boma ma Nairobi kae oweyi kanyo kod nyithindo 6 to bende ok gin nyithindo mamagi kalore ni moko kuomgi bende gin mago ma gin nyithi kie makoro ni kao makoro dak kod isebedo kidache yo machalo nade to anyuola no kawi nade obed mago modak kod Nairobi ka chiel kod dala kama wuoke kachako gi nyithindo go kane jaodo nindo kapok no ike kata ne ging'isa mondo nyithindo mok mekago aduok to jaoda duoko gi kanye ko aduoko gi nitie kaka Musa manyocha nan kaini mane kes mare man gi autism to nigi cerebral palsy to en gi nini ndulme nong'isa mondo aduok nikech koro garama mare no timbre nadi ne gineno ni pek gi nyithindo mane nitie 3 ma bende an go mamin gi gun gi kano chwanyre nyithindo go nodong ka koro gidak kigin gitegemea mana kwecho to jaoda bing nong'isa nitie nyathi ma nyako bende ma kich nang'e ka oran ne ko to Nyasaye notimo ne ono mane lungu mogik kai kanisa malimu ne nodogo chango ba dogo kawo adak kode kaka nyathina koro ji nowacho ni nyithindo go nikech onge tich to jaodi bende otho ka onge tich giminyalo timo mondo idong' wana gi nyithindo mameki to moko gi to mondo iduok gi kuma ne giaye nikech gin anyuola adima gin magi makoro ni dwaro ni dong godo tadima ni dwaro ni duoki achiele mari matinde na beach modong koro ni dwaro ni duoki nikech wuoda maduong' to dak kien en mana gi nyithindo 2 manyuolo koro e odno an gi kaka sani koro an gi nyithindo sani gina 6 nitie moro momedre gina 6 mok meka achiel kende mara koro no bedo na para jaoda kama pok notho odieng manotho na gutiendo gimoro sadek to ng'isa ni ibro chandri matin to Nyasaye bro yawni yo to nyithindo gi kikiduka ti chandri nade to no kang'eyo ni kara ngimane dhi chot bang'e koro gino emanoduoga paro ni ka jaoda nong'e gimomiyo nong'isa mano tadier ka nde jaoda nonindo na the first 3 months na chandra kabisa bacho ni awa koro gimoro ni chaka gima geno ne dwa ka gima dok chien yie mana ni dok chien kiasa cho ni awa chandra to nyathine mana nyathi achiel kende taduga paro ni gima na jaoda ng'isa cha alafu aduga paro muma Nyasaye no chiwo wuode kende and mzungu acho you don't give because you have monda ang'ang'ana tu kodgi chieng' mo Nyasaye botimbre nade boya una yon kech magacho andi mage ushuhuda makini emomiyo aduga dak kodgi no ka challenges ng'eny kech gin e school 4 kuom gin te school to nyakiran kech ni kore ne mama ine baba ko inong'o ka ng'eny ne an ang'e suko but gi style mugo kaka mara diko style mari ji mang'eny liedo sani ko inong'o ka customer bende oduogo timbre nade odok piny koro ngima minong'o ka dak samoro be gacho ni gima yudo ne mabro chamo gi nyithindo be konong'o jomong'eya nikech osiepe be noduogo ringo anyuola bende noduogo ng'eny gi osiepe ne ringo nade kalure kod kit kaka ni chandori koro nena ni bedo baden exactly masandi kaka ginene Ramogi giduogo ginene Family TV ma giduogo gisachako duogo ng'ato gocho ni pachgi ong'e mana ni ginene TV kae to in gi pesa no mi kata the last time mane it was on 8th mane gibire ot OJ about Musa bang'e kanyo ng'ato ng'isi ni ole 5,000 ole joma no bloki koro an bloki ko ino aka akwedo unakuwa
stigmatized kabisa, alafu trauma be unakuwa traumatized kabisa nikech ineno ka iparo ni awa jok mana konyo nikech oda na adaki gi ji mang'eny ngimana aluong ngima mar mamana nodak gi ji mang'eny sana koro reno na dak ng'eny moko nitie loka sani to ne giduogo gitimbe kane winjo jawach to mar wuon paro alafu gino imagine ni koro mina Levina ana salon Levina tije mano tiyoga kande okoti nikech kaka Musa ni inongo ka most of the time an kode ko ineno ka ji noduogo timbe nadi o avoida kwa hiyo kama gubende unapata bedo changamoto kuomi kwa hiyo kusiepe kinongo kaka jo kanisa be moko bende na kakoro avoidi ena na ja Kristo acho ni ja Kristo karen mana ntejo ma Kristo gi dhok tu kwa hiyo jo biro machiegni kodi jo Kristo bedo matin sana. Sylvia Karuaki twakeke ni into wuodhi osebedo yo machalo nade winjo kanyo ka Lavina wacho ni akweda no bedo kanyo nitire kata osiepe mano ringe ka koro osiepe ne paro ni makoro ng'ama koro odong kaka jakwecho enobo bedo ka omedo wa mana garama to wan bende seche moko wamanyo ne mana wan mari no bedo yo machalo nade in that no way kon nyithinda auchiel ma podi ang'wen ma podi tindo maduong podi tindo matin to be podi tinda ahinya. Ano kanyalo wacho na kwede no bete kata chaya moro. Nikech kata diero no ido ka ono dwa be pod ne wan go machiegni. Koro en be kana ido matin no nyalo support nyikwagi. Hae gi nyithiwa mamoko. Koro kana teka ahinya to nyithiwa gi ne bete mochung' koda. Koro kanyalo wacho ni ne gikweda ahinya. Akwede nobiro bang'e. Nobiro bang'e karang'o? Kata nobiro nikech ang'o? Akwede ne biro bang'e higni ma dirom 4 kamae. Ka koro anyuola go bura piny. Ni kaka wuon odwa nowito jaode. An bendo kanyal bet kode okwanyal madho pi kode okwanyal tedo kamoro achiel nyithindo madhi malo chiemo go bendo ok ber ka gichiemo nyaka timang'o ayud ng'at mabet go eka mondo an kora bed ni an gi ng'ato matine ni yudo jater ayud jater nikech ang'e ni mano bende achiel nade mathoth joma mon liete kale nikech kora anyuola neno nonego bed ni yudo ng'ama teri to ng'ama teri bende nyaka beda within anyuola kanyo. Kore monde ko miya thuolo mar bet kode ni iwacho ni thuond gwen ariyo kriwi agol achiel nikech koro chuore otata be chuoro to wadwa chiemo nang'o wadwa dak nang'o wadwa modhore pi nang'o acha ni to tek mana lakini nakwerogi kanyal koro kanyo mane gichako kara kok inyal to pobi dwari e dala ka nikech onge kaka wabiro dak kodi. An be kama ler ni kane wuodu tho mano gima nokonyisa an kotho tatimang'o abende wuogi ogino nodonjo na malit ma kana wacho marach kwaya ni mondo giwena nikech nanyiso wuon odwa nane kopo ni kwaro ema nokwongo tho to udwa ni mondo kara in kuongi dhi monde nikech in bende chuori atho kone gibed kaka chuori atho nikech in be koro chuori atho ne dhi koro embo kuongi koro an kisedhi koro bro ang'e ni dala waka kara ka chuoji atho to aga koro bang'e gima ne wuon odwa timo cha koro be kare ni chik dala ni abatim nade mondo adhi kanye ma koro na meda kwede kabisa wangi tek duokri gi chiefs nade be acha ni sawa ka wanga tek ber koro nawe ni jogi wala mo budho kendo chieng' moro giluongre kaka joka ng'ato yowuoyi 5 nyiri mano bende mane dwa kela e penjo machiel ni gin ng'a giri hie mane koro mi oketo ni bura piny ni in kaka Sylvia in koro kalore ni wuon par mari nosetho koro in be nyaka imany jater moro mar mondo mi koro tere kimed bede dala ka gin ng'a giri ang'e ni thothne gin jogo manitiere machiegni kodi ahinya lakini inyalo mana wacho ni gin ng'a giri maybe ne gin owete wuon par mari manosetho gi nyimine ne kose ne gin jomagi ne gin owetene Wete manogoyo bura
To kama nigo e burane nidwa miya wuoyi namba 2 e dalano. To wuoyi namba 2 memiyane en ng'at ma nokendo chon. Mar ariyo ne bat ma ok en bada. Iwacho ni dong ineno kaka joluo gedo ng'ato gedo kod ng'ato gedo kod. Kora ma an chi wuoyi matin mwalo ka. Idwa ni dhi dagi wuoyi maduong' e bat komachielo. To kana penjo to nyisa ni inigoni mana dala. Koro kibed kode kan tukech kogoni dala to timre nade? Kwer mora mora onge. Kwer nitie ka dak kode dala ka. To kubadi dhi ged nana Kaburini. Kanyo be nachako chir. Anyiso gino neno ga wuodu maduong' ne ene monego gichik luange gan ng'ama duong' matima kuongo dhi go dala e ka joma tindo luwe. Ano ka bi kuongo dhi gonu dala to joma dongo dong' e dala ka. An kuma dhi otimre nade? Tema wuoyi maduong' nowacho ni sawa kokidwa wuok wabro make sure ni wadari dala ka. Kech wayudo kaka wadwa konyi ok inyal konyri. Kanyo mane wuon odogo ting'o dhege macho ni sawa kokodwa konyruok weuru mondo thagre chieng' nogole agola kende ok obi dak dala. Matine ni wuon oduma bende koro numakru godo en bende koro olokore kodi. Makoro an kenda ma ok anyal wuoyo ok anyal timo ang'o omukun wacho kaka dhi kaka nyithindo losre ilikuwa ngumu. Lakini nadhira ngimano kamano. En gino malit ahinya kalore ni jogo ma nikao kaka familia mari koro ema koro dok lokore to koro gidware yo makare be nibo bedo ka ipimonwa ne to nyaka sani koro gika nyaka lore ni wang'eyo ni adira weche mag ter en weche ma wanyalo wacho ni ng'eny ahinya kaluo kalore ni ka wuon par mare osetho to dwaro ga no teri mar mondo mi kiber kanyo ni dhach kata ni kedo yo machalo nade bende ni yudo jogo maseche moko mako lweti mar mondo mi ong'e opuonji ni in kaka Sylvia in kaka Chiliel tinyalo kedo ne ratiro mari e yore machalo kama Levina karwa ketu akang'e ni sigana mari opogore kod mano mar Sylvia kalore ni Sylvia wanyalo wacho ni mare leta ahinya kalore ni in kachiel kod nyithindi kori kwedi matamra gi nono kod jogo ma yandu dak godo yo makare kata kamano Lavina kata bedo ni ngima osebedo kodi matek ahinya kendo kata seche moko akweda bende ni kale nochopo kang' mane makori wacho ni in kaka Lavina we kori chung malo kaka Chiliel mar mondo mi kori manye ni nyithindi auchiel makoro ni se ng'ado burani an nyithinda gi ok aduok gi kuonde ma nyithiki yodake to mara manyuolo ni bende nyaka nek ni oyudo ngima makare. Ero kamano Joyce gima omiyo na muamano kane jaodo nindo jokor gi jaoda ng'ama nobiro e oda en mana nyamin gi maduong' nyamin jaoda maduong' kata kane wadhi e mochari gima nyalo paro nyamin gi ma chogo kane wachopo e mochari to approach manomiya naneno ni kae kuna danger. Ndo mi approach mane? Mokwongo kane ochopo nikech nyamin gi maduong' mane obiro jaoda notho e ot. Kaka nobiro ka elekea 6 to wawuok watero jaoda e mochari. Koro kwa chopo e mochari nyamin gi ne morito nikech awinjo ene kusema e boma no. Kane ochopo to nonena bungi senda to usisonge karibu na mimi. Kora penje na usisonge karibu na mimi all along ane masabido ka shughulika ka jaoda onge tich to ging'eyo situation mar odno kaka osebedo no chako agima okodwa buji na penja ni mai dala ma bende ng'ato nyalo dak e adier to nacho maybe na asira mai to asira ni anokilo ane ma lit na nikech ane ma lose jaoda mane mano wadgi to mai jaoda ma pod en wuod nyithinda na dok e ot ba kinyne to godhiambo to nyamin gi maduong' gocha to ng'isa ni kinye wadwaro mondo wadhi dala wadhi ged nikech ne poko ged to apenjo gi ni be iseng'iso baba use gocho ni jonyuolna nikech unu winjo ga janyulu abende nyaka winj kaka jonyulwa timbre nade wacho ng'isa ni in bi mondo wadhi dhi gedo kachopo tich ang'wen wuon gi kano biro no kubire e oda no wacho ni wadhi romo mochari mochari kaka noromo kuno ng'isa ni godhiambo wa travel apenjo ni be use gocho ni jonyuolna no gigocho nigi ma kanyo no ng'isa ni na chai mane nitie kanyo na ng'iso ni ka jonyuol no kigocho ni onge kuma nyalo dhiye
gima botimo kuchopo chieng' to botimbre nade obodhi mama no kodhi anadhi mana ka igolo jaode mana dhi dala kano dhi dala ka rikonya no ka yuaruok ni tena chono kata odno ka donje kinyne chieng' mano ik jaoda kinyne nyamin jaoda no gole group mar family to during mchango ni timo town an kipenja onge ake pesa mano gole lie to ngama kara ne o wanyalo wacho ni ne handle kata no chung ne mchango makamago akia anungi sakata ni jaode iko on Wednesday in fact no take mana 9 days to the ke kora penyo ni ane munego bena decide binya ka request gini osiepe mag jaoda wacho ni at least obed kata 2 weeks munde ka jo chango cho ni gin gisa decide gibro gidhi iko mangato be nongisa ni liende no ka almost 1.2 million koro gima duka pinja 1.2 million anonge kata siling mana gitimbre nadi mane gimia kata nanga marwa ko mar dhi iko na nyoki an mane momiona mobacho ni kae kawaluya maybe mane nini margi ikech kata luna mwana cho ni kama nivata hiyo mambo ya mchanga kumwaga wacha nijue tu Luka anajua penya melala mimi ni bibi yake koro to kapok kudungisa ni chieng' moro katho tipo nge ni jogwa waluya ni jok make to gina nadugo papa jo ni kala jaoda ningisa gimoro timbre nade gima nong'eno acha ni kinda kod jaoda be ang'eyo joga ang'e nikech jaoda koro from kanyo na mo bacho ni nyithindo gi I have to work hard atio tich kata ka wuok tich yote na acho ni kata ken luoko abro luoko kadwa bodha ng'ato mano bende makela penjo machiele wacho ni amwani koro nyakitima tek to parni kowuok e nyithinda uchiela wanyalo wacho ni nyithindo mamoko go seche moko ne gikwedogi kalore ni magok nyithindgi kata magok remgi kalore ni gin mana nyithi kiye ma in bende ni ng'ado bura mar mondo miritgi to nyithindo makoro gin nyithigi wanyalo wacho ni makoro magi ma biological manenyo bende nyaka sani gikonyi rito yo mora mora na ngisi ni gima gikonyago ma watch school to school ngene in public school ma gimi chulen mana tuition go taparo kane school oyaw nonongo ka gik moko pok no nyiew na dhi anyiew uniform anyiew requirements gima na dongo ne dictionary kod dictionary gi atlas to nyamin jaoda no bire school chegno nen meeting mag jo grade 7 no bire school boyanya bongiso nyathi mbele na ni kiki iheshimu mama ni en maskini onge gimora mora manta wacho kata ka ken tito ne kendo winj no donjo na bacho ni nyako ni nyalo lunga ni maskini to gichul na ot ok gike kaka chiemo gi nyithindo go no yanya bunya ka wadhi office mari administrators deputy administrators bo openye na ngomio koro kano temo pimo ni administrators gimomio yanya to administrators openye ni menawi ni be usenyuomo to nongise ni no adwanu mondo anyuome temo penje na keni administrator jalu to ngise ni kata kenan ma edo be ni nyathina do ka yie mondo dhi onyuome ka ja nini oseto ma ng'amu oseda kode 16 more good years 16 years go no temango to adier mama ne siko gi jonyuol ne siko ngisa ni nyathina korwa wan nyiri adek tane nyako mar ariyo gisenyuo osenyomge gite koro mano be ne kelo lweny ni wagin owadgi maduong' poko nyuomo to nyombo to ing'eno nyami chura ne di woi mar ariyo odgi ko ne gitgolo excuse ni maduong' no poko nyombo nyaka girit maduong' no mondo timbe nadi mondo nyombo koro wechego nomiyo bu niliamua tu nikacho ni mondo arita nyithindo go makmana ni dakati ni ntinga ma gikodwe nite kuma wagole ke pesa adir mana giwel wishes to kai be mami acho ni jika kama nte mama mingo ni Jawan nte Salome magojo ma osebedo ka chung koda o kanyal wil kodgi gisebedo ka gichung koda ginyalo biro gno ka gimoro onge nitie bende kaka wadulongo ni Eric nyithiwa bende no ka mokwongo negi sympathize koda docha ni Levina ok ni kuom rach but nyithindo gi bocho na chona mondo timbre nade mondo duok to mama negi na understand gi nikech negi neno ni burden kaka kora onge tich mas stable no nyithindo ga bo survive go nadi ot bowe out mar 18,000 monego be na dare koro negi amoni koro na amoni mama monongi sani nyithindo gi kiki duok gi abende na dak gi mama na udak gi di mango to na bende dak Nyasaye makelo ga chiemo
kikiduokgi to kulingana kaka nang'ise kaka jaoda be nong'isa emomiyo amo nyaka sani pod an kodgi. Sylvia karwaki twaka iwinjo kanyo kaka Levina bendo lero kaka osebedo kodhacha into niwuok wanyalo wacho na kweda mane kore yudo makori kasi ni onego be ni teri timbe dagi ni oyo oktera korero koro oseketno ngima oridore yo makare kata chumu nyalo dhie oko bende koro mukni to intiere kod nyithindo matindo kae ere kaka ne itimo to nyithindi ma intiere godo gi ere kaka seche moko in bende kaka miyo ni loso kodgi nikech adira nyithindo be wanyalo wacho ni kata bedo ni gitindo to wang'gi oyepo gineno gigo matimore to kendo nyathi koneno gimoro kendo moko ga e pache makata wi ok nyal wil godo. Wan kaka ne walach ing'en machari sa ae onge ng'ama nyalo loro ni choki kidhi bora tu unaweza idhi adhiyo makata chochi mari sa kokikwa taon ing'eni samari chulo samari olor ni ok nyal dhi koro ne wakonyre gi choche jirani ae kibarua kane pok ayudo tij rito emane en tij rito mar bedo mar askari. Koro emana dhacho go nyithindo gi kibarua samoro ka oriembi ne school fee koro wadhi wate kata kama ko tij doyo moro to akawa gi ni wadhi uru mondo ka dhi yudo matin ka ng'ato mako imiyo 150 unyalo kawo matin utero school matin wachamo samoro be hawi bet marach kisetieko kore ka wuon podho nyisi ni an pod aonge gi pesa ma wiyo pok owil gi miyo moro natiyo ni to nyisa ne rit chieng' machamo chiek ibibia jukni odong midhireke mano tisepuro ne puodho seche moko doyo itieko luyo tuchni mane tich mitimo seche moko the whole day kore bang'e no nang'iya to acha kama gi otongo obedi ema nachako manyogo kaka nyalo yudo tich bok na dhi kene nitie nyako moro manocha ni kaka sandori ni ionge kata gi barua mora mondo amanyi kibarua moro tapenya ni kibarua macham nade kore machako oye be ni dhi school tapenya nang'o motimore anyise ne nigi jaribu tapenya nyaka class adi tanyise anyise mano in saa many barup chief many barua mar kwayo tich mondo mi ateri ni ofiswa kana timo kamano to tera ema nachako go tich uluonga ta chako tich koro natiyo yala taduogo lakini kata natiyo kamano tich no ok yot kech nyathi mathin ne pod anyalo dhi kode samoro be iwe jogo bok dwa ni dhi gi nyathi nikech ang'eyo mano ne tije askari mane yudo tije askari seche moko idhi gi nyathi matin nyalo bedo matek koro nayudo ka joma na arito ne gin joma beyo ginsin imona mona gi nyathi ka jotindugo pok obiro nitie miyo moro mane nigi jatich tiwe nyathi ne ot ka gima tin ma nyathi na ocham ema nyathi no be bro chamo koro godhiambo kata saa abiriyo biro ng'iyo tichaki dok koro nabet katimo kamano karibu higa achiel tadwa na aduoki chien matin Sylvia kapod antiere kuomi kapodi ne ileronwa sigana mari akweda mane kale nochopo kanye podi nyaka sani koro pod gilaure kodi nowinjo bed ni teri owinjo bed ni seche moko igedo ni kuma achielo kose ngima osebedo yo machalo nade ngima ok tek ok yot nyaka sama bet kani pod otek kore ko ochuo chieng' molo kaka nen toka kwede ni kana sedagi weche anyuola gi kore wirito ka naido ka gilaure koda ido ka ng'ama duong' en ng'ama duong' mabe musomo mpacha ler kobiro ai tiche oriembo gache odonjo oyudi kata kiduoke wang' dhodi kanyo kech dhoda chiegni gi dharangach kar mondo odhi kama odhiye olor piny okawo besen chwado kate e kidi otoyo piny tim gimineno nakweri ni wuog e dalawa kano okiwinjo
Koro ng'ana mangi aga penyo niya, be wi ber adier. Gik mitimo gi nyiso kata rieko moro ni disco. Tunyo nan mano ko chuna. Gima ere mabro timo kiare dhi naka chief kiare dhi na kure. Mondo luonga aikra mar yalo kodi. Ana onge ng'ama bro dhi ni Nyasaye nitie. Chieng' moro bene kwa tede naero tede laro nikech nang'eyo ga ni godiochieng' ka chieng' en tatedo oko nikech mabati nyalo ketho. Tanyalo paro ni waboko rabolo. Mato koro wuon odwa wuon. Ka wuoi ni osekalo to obiro to kawo rabolo to puke tie achiel. Awe chido ne dala gi iro. Mano chiemo misetedo modwa chamo gi nyithinde. Modwa chamo gi nyithinde. To rabolo ne gima nategemea. To gigi yana wang'. Acha niya. Koro udwa nang'o? To baba ni mobiro. Wuoi maduong'. Nizen ko kinyal dare dala ka. To pod wabro neno gima bro timo kata wani wabro muko ka. Tani ng'en ka giwuoyo ga to kaleng'. Ana nya ugenya ting'en jo nyi ugenya to lende. Koro kanye makwanya tem kata mana sane chak mana muko gi e kona kacha mondo tim nade adar. To gi pachi okabedhe. Mano ling. Koro kendo chieng' moro. Koth nuchi wote dayot. Yan ng'ani obiro gi tarimbo. Nien koro dwa muko dot. Ang'o motime yot ka? Wuogru ka. Kore ganti kazin samogon nobiro lima ne gin giliel dala kono. Ne gin yowuoyi ariyo gi mama moro. Baba ni obukra ni mago chuma kele yot. Chuogo ok bininde od wadgi kanyo. En koro ema ne ikelo chanzo mar muko odene. Mo temo muko ta wuok. Nena wuok gi dirisa. Mana ka kwanyo kite. Ema baye go mo. Mabe. Ting'en sama baye ne to min gi ochung kode. Min gi koneno kamano min gi osebiro. To kawo kede. Mama narodha. Madhe, ine rodha nyaka kama oli. Ti bed yura moro kata mana waiwa. Ungeona moto. Nino makro kode. In. Choda kami oli tiwe. Wajna kama dong moda lokni. Kuti okay beda ke dala naga. To ne en sigu mane gimako kodi ne gidwaro ni wuogi kato teri to in koro ni dagi wuok ti dagi mar mondo mi kik teri. Tera to ka wuogi. Kech no ko winjire wuodu no tera to no ka winjire gi wuodu no madadara. Kech kala ka no to siemo na yien kaka no mana nyeo kia kure. Oduoto nindo kama mana nyeo kama mabati gina nyeo kia di to wado makama no timo kama. Baba na no medo na kama. Odni nyaka gere onge mama manase ninde. Donka na kendi ni yudo kama ginani. Atweyo mattress. To mattress na kana ni dhako man kwong doja odni. Ema no ninde. To ini dhako man kwong ninde mattress. Koro ma odi magi giki kamidhi onge. To boka nyal tuwe ini kechi. Podi ten. Kenya to kan gig ni pradek. Kena no katekni. Nyithinda gi mwana otka. Tini dhe adhe. To mano bende makela e penjo machielo Sylvia. Ero ni kale sanda kitedo ipuko chiembi. Koyudi kiluoko itoyo bezin. Otem mar mondo mi omu kata dhodi. Mano dau bende oyudi ogoyi. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni yes, wuon par maruno setho. To in kaka Sylvia kinde mani kale matek ni. Onge kumani nyalo ringi dhie kosi nese kao ne kaka ne udak kod wuon par mare ma kaka kiparo to wacho ni yes ne wadak na wacho ni abodak kode kata kongi ma kosetho ne onge kata dala umani nyalo ringi doge kosango mane timore Sylvia. Hawi marach. An adongo kich. Haya, kata kamano angu aduog mana kuom Sylvia kendo matin. Kata kamano Levine winjo kanyo kaka sigana malita hinya ma Levina bende pimo kanyo kalure kod matek mosebedo kakali. Nyakwara Mugejo adwa ni wadhi yueyo matin kapok aduogo kuom Levina. Ka waduogo bende abobedo ka somo moko kuom ote ma uchwalo kik idhi mabor.
Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Wand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Ei dwe mar abich, wabiro timo nyasi mar Dialo World Adventurous Day. Kaluwore gi thor wach ma owacho ni wuothuru gi yie. Wan duto te, wan nyithindo, wan nyithi Nyasaye, onego wawuoth gi yie. Riwruok mar Adventist Youth Ministries gweli mondo iriwri e wuodhni. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi ndani ya mzabibu. Ka wan kanyachiel, wakelo lokruok maber. Wakonyo ji mondo obed gi winjruok maber gi Nyasaye. Club mar Adventure mwapuonjo nyithindo weche mag somo muma, memory verses, ipuonjo gi weche mag wende. Club maber miwuoro. Riwri kodwa e pidho tieng' mabiro, wuotho kuom yie.
Machiegni kendo nyakwara Mugiajwang mar mondo mi wadhi mbele kod twak maru kinyi makawuono anyuola sando mon liete kaponi e kitudri kodwa gi sani antiere kae kod wela riyo Levina Tieno Odera Chiliel kachiel kod Sylvia Ogola mabende en Chiliel gisebedo ka gileronwa sigangi gigo magisebedo ka gikale nyaka ni gidonga kaka Chiliel mabende nitiere kod nyithi kiye magirito. Nyakwara Mugiajwang anyisi ni bende ichwalnwa ote paro penjo moramora kokale yore waduto te mag tudruok kinyi makawuono. Adwana soma ne moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel eka wadhi mbele kod twak marwa. Ote makamago awago bedo ka wasomo gi kanyo. Dhiambo Joseph Kombo wacho ni oken gima ber kata dichiel sando mon liete kata Chiliel kendo mano en tim marach ahinya kata embele Ruoth Nyasaye man malo jogo matimo timno onego pogre gi timno ahinya. Ashley bende wacho ni en Ashley kowuok Migori wacho kanyana goyo ne mama na erokamano kuom chung kodwa yarane babana notho ka ajahigni 12 nyaka sani ajahigni 18 Nyasaye omede ngima mang'eny. Ote machielo Jorim Misumba wacho ni an Jorim Misumba mar Yesu awacho ni mon kik wuondre dhako ka chuore otho to yuore nigi ratiro mondo okawe kapok ochopo jahigni 60 to mano e chenro mar Nyasaye. Wacho ni aeuru e wich teko bende en wich teko adiera. Aya, Feisha, wacho nan Feisha ka wuok Nyakacha, mama na en Chiliel for 18 years to osekale tembe kaluore gi weche mag lo gi akweda mag anyuola. Odhi mbele to wacho ni to apenjo niya kwani pesa mar mond liete odhiera ni nitiere jok ma ok yudi kose itimo nang'o. Ong'isa ni Joyce nyaka sani poko yudo pesa mar mond liete. Engineer Lazaro Kanyambok bende wacho na penjo ni una joma sando mon liete uparo ni unubiro siko to gik ma itimo negi itimo negi chinya wadu moyie rito karo wadu kik lal bang' tho. Bende wi konyi what if ka chieng' moro ng'ato otimo same things ne chiegi kata nyari otherwise mon liete moko bende gele ka dichuo noweye kod nyithindo to ibukri iketho mwandu mane oweigo kod odhi mbele kod chuo mano nyaka iye bedo e guidance mar anyuola ka. Anyuola dak tinga joma ofuo tedenga. Kineno ka anyuola te olokore kodi then in bende in kod kiti penjri kendi. Ama gichulo kuora kane itemo garo gi kuom wuodegi. Bende wacho ni ong'isa ni losuru osiep gi anyuola ka piny podi. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguyi East mago mana moko kuom ote manyakwara Mugiajwang chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok kinyi makawuono. Levina kapod ne pok ne wadhi e yueyo matin iwinjo kanyo ka joneno magwa bende chwalo ote mopogore opogore. Kata kamano in kaka Levina bende ikaw thuolo mari mar mondo mi dog dala yes no gerni dala tiwinjo kanyo ka janeno amoro kanyo bende wacho weche ma otudore kod lo dala kocha in kaka Chiliel bende intiere kod lo to bende ng'eyo ratiro ma onegi bed godo inya to kuom mwandu mane kata wuon par Mario wei godo inya to weche go mag lo. Kachako kuom mwandu anonge gima jaoda noweya go mwandu maneni go kata chiel gima nyalo wacho ni lewni maneni go ba emanyalo wacho ni mage mwandu maneni go kata kom wach ni not even kom fridge gi microwave nikech thoth gik moko na ng'amoero kuchadha chama hizo kutia bidii ting'eni piny wacho ni kibedo ng'ama tegemea ng'ato ndio bena tegemea jaoda dikoro sani kata onge Nairobi ka koro mwandu namba 1 adogo leo ko an kaka Levina an onge mwandu mane jaoda wena. Mar ariyo awinjo ka giwacho ni mon mulete moko kineno ka ji olokre kodi to kiti bedo begini nondri an nyithi owete jaoda na dak kaka owadgi matino na dago nyamin gi madhi e school ma koro lokore kodani mano kan intini ni ka pocket money nanyalo kata suko wich nanyalo loso ne yuwie keche nyithindo gone nyithindo ma minigi notho kapod gitindo kana yudo jaoda ne yudo chok gine kode kantie secondary onge ng'ama nitiyo e odgi kanyo en mana jaoda no gi nyaminigi ne tiyo tich mane yudo 6,000 ni nyalo timo gang'o Nairobi ka makende ging'e maber wuon gi kane biro
kakane in fact won gina yudo ka won gine tuo na nyalo chiew saa 10:30 okinyi katere hospital be macho ni jaduong no kanyal blame mak mana ni nitie kaka anyuola be noronde en kaka nyithindo wache kako timo no ka samo nyalo gocho na simu nyalo penja ni dhi nadi samoro be pacho timbre nadi olokre koro kiocho weche mag ni to gima nyalo ngisi ka ngato tayro segulie group mar family the following day be kanyo no kan te gi ops be kiwacho wach iteri ngama dwa teri ngama dwa teri ka family wone mosengisi in bende seche moko ni yudo seche moko joma ne dhiri mar mondo mi oteri kod moko kuoma seche moko wete gi moko kose in mano kikale an mano kakale gima na ng'eyo kana dhi dala kucha nikech dala to nadhiga in fact an adhi dala mang'eny moloyo kata jaoda ne kakalo ga to nyaka kala dhi mus baba to gima na gundua family ne ni family ma no ken kanya chiel ni family mari polygamy makata kanyo eneno mane timo lweny ne chalo kakimo do wuoke mane ngiso ni kai nitie shida kamoro koro kanyo be nena gi wangi ni kai ok dala mi nyalo timbre nade inyalo dake kai tayari family won ok winjre makata ka jaoda no tho gima no buoga ni jo family immediate family mani step brothers and sisters no kong'eyo ni jaoda tho umbe no ter mana ka nyamin babagi waigi not even nyamin babagi dagi nyamin dagi ma odak Butere emano biro Kisumu emano biro kelo yuak dala mangise kanyo ne nteshira nikech ang'e ni ka ng'ato to jomuno go beni no jodala mono go beni ng'eyo jodala no golo no ni an wachi to mari look na winjo mana kama mama no ngisi ni nteshida kanyo to an bende wach ter okamini sani jolony kendo sani ukristo unless no kaja kristo lo weche mag piny kilo weche mag piny weche mag terogo is okay but terogi no kidwa force gi ngato mondo teri gi yuori most of the time jo ni ngato teri gi yuore yore no samoro ni gi ayaki idhi to iwe wacho ni weche go mag tero e masche moko kelo kata medruok e landruok mag ayaki ni yuora ni kora dwa moro ji na dwa mondo yuora moro tera to yuora ni no ngoni dituo kose tuo no to tuo maka kose makata anile vina dwa we nyithindo kade ka chandra nikech gombo mar dend kula na joga niki mako Kristo Nyasaye maloso ndinga ngato dala gimora mora kitero ni Nyasaye kata an kaka ntieni sana dhi teko higa chiel ang'e Nyasaye mabiro loso na yo ok dhano kata kadha minyalo mi advice yes nyakibedi ngamo njo advice to in kaka ng'ama nigi chandruok ang'o ma inyalo timo mok nyalo miyo nyithindo gi oduogo timbe nade oduogo chandre ilero kanyo makare ahinya Sylvia kaduogo korka korise pimo kaka ne alafu kapo medo gima yo medo wach mari wacho ni pesa mar mond liete an kaka Levina angiso ni ka jaoda no tho nyamin gima duong no kaw ID mare bodhigo matende ni kata death certificate aonge go enemente gi documents go to lacho ndo kabidhi sae nikech nyathina sani kata ka dwaro gimoro gima biro timinongo kanyal tiyo gi ID mare gimo tiyo gi death certificate magin go gin gi ID to kanyal dhi kawo without barua mane wagolego nini mane waka mane wanine mochari okinyal mane men go mangisi ni family no yuko tukula tu venye wako tunacho no okabi force ko amwa neno modo bedo chiliel beda gi gigo Nyasaye ting ni bed jang'ad ang'ono jang'ad bura kodwa miyagi sani zwani edo bedo dwa miyagi onge maber ni nitie pesa mimiyo mondo liete okanyal anyalo access na de aonge death certificate to mano be acho ni joma Nyasaye okadwa tegemea pesa mar mondo liete adona tegemea Nyasaye momiya tich in fact ayuago tich kanyalo duogo tija no mondo ati mondo ane kaka nyalo ji sustain ana wuon moka lokre jakwecho Sylvia in pesa mar mond liete bende yude kose in bende pok yude pok ayude be setebo mar mondo mi fotilia mondo ne kaka unyalo yudo resruok moro matin kopogore kod tich ma bende timo pok afuatilia to kata kokalo kaka ne ikale mateka bende nitiere kumane ochopo mar mondo mi koro in bende yud kony nikech ing'isa kanyo ni nitiere kata kaka noseto besen mane iluoko godo nong'isi ne kihero to inyalo kata dhigo report ka chief kata iterwa ka police bende nitiere kumane imanye kata temo manye konya to bende ni yude yo makare erokamano
Bang' mago duto ne naringa dhi ka chief. Koro chief ne ochiko bura moro matin manoluongo jofida. Yani jotich sirikal tema dil gi wach mon liete nyithi kiye. Manoket bura piny. Mane olos wechego ma wuon odwa ni nokwaya ng'uono. Yora ni be nokwaya ng'uono. Kagiwacho no gichagi tim gigo kendo. To bende en ng'uono mane gikwayo mar adiera ba gilokre. Aparo ne giumo mana wang' joge. Nikech samoro ng'ato nokwalo ne gin jogo kama gintie no. Unyalo bet kama te. Koro nene na ng'uono mar umo wang'e. Ma koro ne wabet ma ber kuom higa moro achiel. Wanyalo dok kaka ne wan gi madhe, wanyalo tedo chiemo, wanyalo tedo e ode wa chiemo. Yora ni be nyalo nyanya chiemo to ji chiemo to bet ka. Achien ok anyal paro nang'o mane otimore. Eka gichako gilokore. Koro bang' lokruok ni noluongwa. Koseluonga to wuon odwa mowacho ni oseluongo nyithindege ma ji obet piny. Koro gima ji ong'ado en ni ng'amoyie ema biro konya. To jomok dwa to bokony biro weyo. Lakini bet tibiro bet abete odi kanyo. An banyisogi ni mano ber. Nikech ok ochuno nyaka konya ka dala. An gi gima timo matin manyalo konyarago. Koro nyaka ne giwach wachno. Ngimana no bet maber. Ipo yudo kata kosiepni moro biro ire. To wachano, awinjo story moro kama. Ng'ane ni chimbi gi piny. Odwa neno ni odari ka kisirisiri. Ma nitie dholu moro biro nyisi ni odwa dhi gedo ni mondo mi oyud ang'o. Oged kar odi kanyo. Tema nanyisego ni an gedo no ok rach. Lakini ka biro chopo e tielo 12 kata gorofu ni muko. Ng'ama hero gedo kar odwade kanyo. Ajenge tu na nimejua mwishowe kama sio yake ibiro gol. Machieng' moro awuok tadhi apenjo wuon odwa. Fununu mawinjo ni kia udwa gedo na mara kudwa muko ot ni gedo na kamoro mara kidhi nyiew na lo. Wachno no akanya to pile kudwa timo gimoro to keto bura piny. Eno nyiso ni bed mos. Nisitamri winjo gik mano wacho. Dalo koromo. Ng'ama hero biro gedo ni, ng'ama hero be biro weyo. Samoro bende ibiro dhi adhiya ma kamano ma ok ogedni. An be kaka mago jokes to. Weche noselos ka chief odak maber. Emana ka assignment kama nantie norumo. To penja ni anyalo dhi oko mare Siaya. Ng'eni nyaka ipenj ni en oko gi kanyo. Mondo ji panga maber. To ginyisa ni wanyalo teri Kisumu. Adier ka go picha nyithiwa moko ni Kisumu, ok anyalo koso kama dakie. Koro naamua dhi Kisumu. Notera tich Royal Swiss. En hotel moro malo kucho. To ikinde makoro ni amua, idhi gi nyithindo kose nyithindo ni weyo dala kae? Matin ema nadhigo. Koro moko gi kama duong' nosechopo class 6. Koro maduong' gi nyawadgi ne giriwore class. Moro nja class 6, moro nja class 4. Koro the second last born. Ema koro nawuogo nikech en nyako. Ok onyal weyo chieng'. Koro natimo gani bang' wika kaka Saturday gi Sunday tich onge. Ai jotelo bok wuothe. Ama sure every Friday niko nyumbani. Koro ng'eni uwinjori gi nyawadu motiego na biro onge ndalo makama. Tawuok Sunday kogwen kenda wuok. Adok town. To ka ng'ani matin kendo Sylvia kinde makoro ni weyo nyithindo gi
gin kaka anyuola kaloni ni magi nyithindgi nitiere kaka dau magi nyikwae kasto yueche gi mamoko magi to koro anyalo wacho ni gin nephew kata nieces gi nyithindo gi bende nitiere kaka ne gikonyi kose kaluwore koda kaka ni chung kar tiendi ni wacho ni oyo ok tera to bende ok dhi gen na kuma chielo nyithindo bende ne gimako godo sigu kata gimako godo sigu kose nyithindo to girite yo makare dire mana ka yudo tich ma luenyo wuok ma chief odwoko kwe nyithindo gi ne dan gi konyo maber mana iso ni kopo ni do kamoro minyalo chwe lweti ber koro ibro ga mana kiyudo gimoro matin tikelo to wakonyre gi nyithindo achien wuoyi maduong' achiel ne ema nochako ketho wachne kocho ni madho ok inyal rito nyithind Nyaugenya to pod ongima Nyaugenya ne wadwa konyo notamo nyathi ka nyathi otim nade opidhe odage odgi ing'eni gino madhe nodhi omako minyen kata nyathi kwa school ng'eni kaka noseng'ing'in ka giduogo to samoro ruonyo ka gidhi madho malo koro gima lit ni ka nyathi o school odhi dan gi gino samoro timo kan to nyiso nyathi ka nyathi nigi odgi amosiemo ni odwecha malo kucho mano ka nyiso ni mondo uwe ukan koro gino oduogo bet na malet omiyo na make sure ni every week niko kwa boma atero ni gima gichamo mabe anyiso gi ni kopo nda wuok dwaro kikuchona mane umpoga ne madho nyuka to iyuka ima iwito ngima ni koro ng'ani nyithindo nodhi oluor ng'ani chiembo dana kwa chamo to wabro kayo ni chiemo mane odgi kanyo anyiewo ne gi simu gima onge ginyisa koro seche mionge in Kisumu to ging'e kaka gi survive walikuwa na survive koro gima ne I make sure anyiewo ng'ama omo pi mang'en bang' dwe tabro mi pesa makama yien miyo moro ne be anyiso ni odiochieng' kodiochieng' itero ne gi yien mar siling 20 ang'eni savogi gi pes chiemo to koro ang'eni muko na kuni muko na unga muko na manji kapi unyisa chon kapi odong kata kubachiel mondo kikusandu koro na mwisho gin gi gimoro amora ma ok ni pod nyithindo dhi manya yien kiak dhi manya lot koro ne ging'ia kamano Iwacho kanyo makare ahinya kendo moko lit kaluwore ni kata nyithi dalano bende koro gikale akweda kaluwore koda ni koro wuon gi nosetho koro onge joma nyalo rito gi e yo makare en gino malit ahinya ote be nano ka nyakwara Muge Jwang cholo no ka medo somo gi kinde modhi mbele ko twak marwa kata kamano Levina kaduke twak adira weche ma mon liete kale en gino malit ahinya kendo thothne wanyalo wacho ni gichunga mana kar kendgi kendo no ka ng'ama miyo nyalo wacho ni anwe avumilia kaluwore ni kod nyithinda makoro noweya gimar mondo miyo ne nyithinde wuok e okang' achiel bosudo kar machielo kata kamano in kaka chiliel seche moko iparo ni gin kaka ratiro mage mowinjo be ni keto motegno kod kata sirikal mapacho kae kod kata nyuola maneno ni nyithi kiye kachiel kod mond liete oko kale sandruok moro amora. Ero kamano Joyce an gi pacha ko gi anyuola ing'eno onge ng'ama gombo mondo bed chiliel kata jaode olal gini yudoga kaka an kwanza njaoda no kuturi ma ahinya cha nikech otho ka waloso nyaka kode to nyalo bedo malit ni ka koro setho joma ni ng'iyo go kaka koro wach na nyuola lokre kodi inyalo bedo ni chilele inyalo chayo to muma be wacho ni chilele ntongwang Nyasaye nyithi kiye be ntongwang Nyasaye samitimo ne gi malita mano no ng'eni Nyasaye michuo tongwange koro gima nyalo wacho ni anyuola jogo no gubeni mako nikech namba achiel ilolo jaerani companionship chande inongo kibedo lonely koro ini lonely at the same time anyuola mi stress gin gidwan mondo gisomni inongo ka ng'eny ni kayo ng'ato kaka do beni jaoda ntegi mwandu mane ma mokongo gitimbe ga nade giyako an kaka sani anyisi ana aonge nini manyalo dhi access go nini
death certificate mare manyalo konyrago. Mama no wach malit ahinya nikech samwino kata ng'ato luonga ni gocho na ngisa ni Levina nitie kumi konyo ni bigi death certificate mar jaodi inongo katimbra nadi aonge go to ni ng'ama ntiege nang'ono anyuola me nyamingi mong'e maber ngima masekale gi jaoda. Koro janyuola gima nyalo sayogi girango kaka wan mana kaka jok moko ma kawaida. To bende kikichun ng'ato gi wach mar ter. Anyuola ni gitabino nikech culture no mago gik monose kalo. Onego kikichunwa gi weche mag ter. Nikech sani onego beni kata ka ng'ato kawa kama ni dwa kenda. Nikech muma to ndiko ni 60 and above mane chiliel ma original. Kama ni idwa kenda. Sani samunyalo kenda gi ng'at mambo miya kwe, onyalo be no onge mwandu to nyalo miya kwe. Mano kongiso ni nyithindo manyuolo kande right make onego ni tamogi. Kama mwandu ja baba gi ne mwandu onego be ni imiyo gi mwandu ni. To most of the time ngo kasa ni adhi ukenda kamoro to nyithindo gi be itima ng'ono wana nyimo akiyao. Kwa do kuom serikal onego be ni rango, for example ng'ato kaka an adhi kata ka office mari widows onego beni gi winja nikech kakoro anyuola wach ni kaka system lono otambre gi nino omino ni koro onge chieng' mabodo konyruok mar mond liete. Onego beni gi rango gi consider gik mako abedo na nyol bedo gi barua no odogo timbre nade olal gimo onego beni rango ni wadhi rango ka chande gidhi kata kuma dakicha gi find out ni mai chilela adier kata bedo no ongo tesene kechini winjo ka ji dicho setho tiyako gik moko yako nyaka gik munyalo beni nyalo konyi gi ka gi found out ne na dier mo gi luoka tutasego onego beni yango ka gitimbe nade gikonyowa. Adwa nasoma nemo kukum ote manya kwa Ramogi Ajwang podi medo chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono ote makamago adwa nasom gi mana kae mano kokalo namba mar 33000 wacho ni Milton kawuok Ndhiwa wacho na goyo ne mamana erokamano kum chung koda nyaka ne baba wa ne wewa. Iwacho ka oking'iso nyingi wacho ni sando mond liete ok ber nikech kata joma sando gigo bende biro mana dong mond liete kod chuo liete mos ne nyidendi ariyogo but Nyasaye nitiere. Awinjo kaka mond liete kadhe weche matek kato an be an chiliel an to chieng' moro onyiew na mana wacho ka onyiew na mana joneka mondo bi onega omiyo otek jothurwa. Wacho ka ni an Beatrice minwa no chanda bakata ota poko gedne kata dawa no okwede nikech no tamre ni oktere. Iwacho ka ni mon kale matek an dawa waya kod yura no chako koda kapoko iki kendo dana no wacho ni dhako aga kapod tin to okong'eyo gimana awacho ni an Jane kawuok Kapuonja. Mago mana moko kuom ote manya kwa Ramogi Ajwang chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono med chwalogi abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kotwak marwa. Sylvia kabiro korka kor wang'eyo ni achiedh nade maduong'a ma mond liete bende yudo ahinya ka koro ng'ato sedong kaka chiliela wanyalo wacho ni en wechego ma utudore kod larolo nikech oyudo ka nitiere mond liete moko mawacho ni yawa an koro ero noweya kaka chiliela to kayuochega nyaka sani koro weche mag lo osebedo ka bedo matek ahinya yudo ka chiliel omalo to adiera kwa ng'iyo wechego mag lo seche moko kaka ino weyi kod nyithindo moweyi godo ka gin nyithindo machuo gin bende gintiere kod ratiro mar yudo lo kaluwore ni lo makamano nyalo bedo ni en mar wuon gi manoweyo ne akia ni in isekale tem makamano to isebedo kirakori kode e yo machalo nade kawuoye wach lo kama wadake en center koro center kanyo lobno en mar kwaro to kwaro no opogo nyithinde lo ano okenda dalano ka kes mar lo nie court kan nyithindo ariyo gore dwaro lo mano kwarwa gi kwaro machielo ni otemo mobiyo tho pogo lobni koro kwero ariyo gi te gionge lo kopogi nyikwayo dong laro lo makta nyaka sama wuoni pach lobno pod tek matinde ni kori kia kata ni bobed ka imi nyithindi kia ka gibobedo ka yudo
Kang'iyo mos. Onge. Labda kanti duka mane ogere e center kanyo. Mano ma koro mar kwarwa no wuon. Ema dawacho ni kipogo mwandu to nyithindo gi be nyalo pogne kanyo, lakini loko mwageden onge geno. Matene ni ywaruok pod nitiere kanyo matek ahinya, to bedo gima rach ahinya kaluwore ni onge kata ng'at ma seche moko nyalo konyi mar mondo mi ine kaka inyalo kedo e yo makare mar mondo mi in bende iyud e yo makare kata iyud pok mari e yo maber. Kata kamano, in kaka Sylvia ng'eyo ni nyaka ichopa kiwuok Kisumu bichopo nyaka e studio kae, bende nitiere kata joma osechung' kodi migepe ma seche moko inyalo wacho no osebedo ka chung' kod mondete kendo temo mar mondo mi omi upuonj mar mondo mi in kaka Chiliel ibed ni ichung' motegno mi ng'eyo ratiro mari kata ko bedo ko wechego mag tero, wechego mag lo mar mondo mi kik idonje gino ma ikia kata ma ok idwar. Nitie jomo chung' koda kokalo kuom Madam Diana Kamande. Otiyo gi migao mar jo Come Together Widows and Orphans Organization. To madam ne no winjo ywak na kakoro atrend e media kanga mose konya onge. Ni trend e media yo machalo na kalure kod san mi kalure gi san nikech nochopo kama koro tok kwedo na nyithindo ni kane tich. Chieng' moro achiel nan kodgi godhiambo ta duoge tich gokinyi machopa ne gimoro saa 2 sim luonga Nyaugenya in kanya koro mapenjo jogi ne ging'iya gi kure nyithindo osedhi skul ot koro dhi gimoro amora wito oko. Anyuolo kao gige gite ot wito oko. Gigolo gige onyiew ji ng'ama wito ng'ama golo bati golo ng'ama golo dhot golo en gima onyuok ne lwedo ma dakika 30. Gik moko te ni oko. Kila kitu ni kama kochop saa 1:30 to seting nyaka gi lori. Mitero kanye? Ni dhi uso. Kitambo Kisumu machop dala lipata piny pap. Abedi ntie kaka inyalo play video go niko na hiyo video ama na hizo picha. Kaka ne gimuko ot, kaka ne giketo gigo piny. To ng'ama nofwenyo gine nya wuoda maduong'. Ka koro noduogo omo rim pepper. To ido ka unjo pup ne wiyo wil gi rim ot. Do nyathi nogoyo winyo kaka ne nyathi chak matiek. Do bed ja pressure atange zirai. Kore mokwayo simu gigitimore gima ne lidan gigitimore chief nitie jaduong' gweng' nitie assistant chief nitie gimbe giriwore kod jogo kose gin tiere atira within to gima gitimo gin within to gima gitimo penjo na mane maduong' jowadwa kata jaduong' gweng' na unaona kitu ya muti inaharibiwa ok dichopi penye nea to un jo mage to ng'amo orutu timo gini na kata mana chief wuon dongi nyalo mako ng'ato achiel kuom jogo an kabiro to ido ka kila kitu imeenda nyathi mane dwa dhi skul agorudi shule nyawadgi mane okwongo dhi cha kobiro to bire mana inga nyathi kech obiro komora kujua nini natandeka kochopo to mama en ang'o kwani iduogi muko ot ne gimuko ot ba giketo piny doga jisi ni wakaweka kila kitu odong lo bed mabati bed leo ne bed ang'o kila kitu gikao gidhi gote kama na otergie kama na oskie lakini mwishoni nilifuatilia mali aliuza hizo mabati tero ka polisi polisi go bekana na moso mosanya ni bwana na walimpiga faini akaachwa tu netimo nang'o bang' mano Sylvia kalure ni ot mane wuon par mar oweko gero ni erokora anyuola osekete yo lo penya onge koro komo odage gi nyithindi magi bende mane korgi nitimo nang'o ni chako gi kure na chako gi Irabol kakoro obaso obo ginene juala koro nyithindo gi daka
Temanang'io ni mtazidi kukaa hapo nikech ka leo mok adhi tich ok anyal yudo pesa no nikech ka leo gibiro paro ni awegi. Chuna nyaka ringa dogi sama biro ka kwarusa mondo mi ka ido pesa dwe manyien amany kaka ayudnu kama odakie. Madhi accommodation gi ot kaka nayudo pesa no. En mabati ni chulo 400. Koro kanyo wana nyithindo dhi joti. To kapok ne gidhi kana dok town. Baba nonyiewo ji mondo dhi omonjo na nyithindo. Haya, adwa nwakaw mana yweyo madundo nyakwara Mugia Jong kwa duogo. Silvia bobedo ka medo lero nwa ne odhache yo machalo nade kalore ni gigo ma okale gin gigo maleta ahinya kalore ni mago gin sanda mamon liete owinjo bed ne kale gi sani ahinya nyato gi sani mwantiere kod piny molony. Wakaw yweyo madundo waduogo kik idhi mabor. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gimoko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Negin sigendni lakini aningene samini bazuma ze najichwadi tu yeseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo wakili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ole ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko nyoke dwan jathomo nyargi koro nobi mo maya olega ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, saa 2 okinyi, kik bai. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich Ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Ngeso ka Ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke.
Nyakwara Mugia Juanga erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa. Sani koro wachopo e tielo mogik e twak marwa e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono anyuola sando mond liete. Kaponi iluwo twak ma kamae, isewinjo sigana malit ahinya ma Sylvia kaachiel kod Levina osebedo ka pimonwa kaluwore kod sandruok ma gisebedo ka gikale. To sandruok ma kamae gikalo mana kuwuok e lwet anyuola. Ok gin joma ni oko, gin mana wede manitiere machiegni kodgi mosebedo ka sandogi tok kane osewegi kaka chiliele kuonde mopogore opogore magintiere. Kapok ne wadhi yweyo Sylvia, nitiere sigana mane ipimonwa. Kata kamano nyaka sani bende apenji ni bende nitiere jogo mosetemo mar mondo mi ochung kodi omak lweti mar mondo mi one ni in kaachiel kod nyithindi udhi mbele kod ngima. Kata obedo ni anyuola to koro wanyalo wacho ni osebedo ka timonu gigo malit ahinya mok ber kitimone dhano gi sani. Erokamano. Nasewacho chien kata ni Come Together Widows and Orphans Organization ema nochungo nyithindo kaachiel kod an kaluwore gi wach monj machako wacho ni kama ne gin Rabolo ka dok Kibarua nomonjo nyithindo konyiewo joma dhi no odhi oneg jokuoyo dak e dalagi. To kane gidhi to gido ka gin nyithindo to gikwer ni ok wanyal timonu marach kara babu nowiye rach. Kanyo mane ka nayudo pesa ka pimo ne jowadwa be nyithiwa osiepe to sen gol nyithindo ga idala kanyo ngima gin kamara te mana kodesha ne gi odno. Koro gima nodogo malet e odne ikodesha ne gi ot mana machiegni gi dala gi kanyo center kanyo nikech ne gisomo skunde machiegni gi kono. Center kanyo pod babane omonjo nyithindo. Inyo samoro monjo gigo panga nyithindo go jokuoye riembra kodgi. Kore ma jopiny ne penya ni nyithindo mabe ok kwiny kata ji nyithindo matimo na tijegi. Samoro riembgi e skul gigo Kibarua kama ni poko yudo pesa nyithindo gi kitu kumi dak no aseneno. Koro chieng' moro achiel ok ang'ene na adier ama en mriambo gino timre e higa ni dwe mar 2 ni jaod yuora ni noa e duka nto jomoko tong'o lwete. Dakika matindo nyithindo giwinjo ne chiemo makata nitie joma ne oneno mabe wacho ni kata ka ng'ato ok dwari nyithindo gi wawinjo wito nyithindo gi ni atka nyaka oluwoda mar ariyo wacho ni injo sama koro gine timore ne ng'ani dhi luongo mana ng'ane giri nikech nying warach gimoro amora ng'ani kaka riembre kodwa idwinjo ni wane makoro wagoyo mama ne. Nitie nyako moro mane wacho kamano nowinjo ka nyathina matin nowacho to ka dhoge pok olwar baba nochopo koting'o panga owadgi oting'o rungu jaode to biro ko otweyo suka go uwi nimewaona ni en ng'ama bor gi ng'ama nyandundu to wadgi machielo ni en mana Roni gi John. Dongi notimore bang' wik koserumo tigocha na gimoro sa 9 kodong' dakika 10 gi nyako mane wacho ni gimoro timore kama to Roni wacho kama ni nyawo Kenya mos kuom chandi gotiene simu ing'e gima timore to chunyo orlikni nikech wuoyi maduong' ne nigi pneumonia. Kora pa odwa insan nyathina otho manene. Yo kiti kan somba kiasi. Esa bingen polisi obiro omo nyithindi ot ka. To magi nyithindo matindo pod gin under 18. Maduong' ni 17. Maduong' pok ochopo 18. Yani maduong' 18. Tapenya ni oom gi nang'o motimore. Ni gimoro mane timore ne nyamalo cha. Kwani hii kitu ilikuwa tu serious. Tapenya nyaka ang'o mamono polisi gi kan nyithindo gi ne gin jokuoye jogweng'o ng'en gin jokuoye gikawo nyithindo gi godiochieng' ka ji neno. Ang'o migologi ot gotieno saa 8. To koro ka gibed joma richo gine gi nyithindo gi e dier ot kanyo inge kwaje. Gino nochando chunya ai gimondogo litane gikawo nyithindo gi tero nyithindo onge simu. Nyithindo tieko ndalo 2 okaw gi Sunday. Monday giriyo, Tuesday giriyo. Ng'ama nyisa no makna nyithindo. Adang' ni kaka wuogi nyithindo. Onge. Nyithindo wuoyo go chopo romand siya gi simu mar romand. To romand monitero gene.
Iwinjo nongo gi bon mar 300 ng'ato ka ng'ato. Nyithindo twe gi robbery with violence. Kanyo wana achako ywak wacha ng'ato koro tek mana. Ng'ato kok dware. Nyithindo gi isemuko negi ot. Iselawri kod inyiewo nyaka joma nyiewo gene ka mondo dhi ogogi ka. Nyithindo achiel gi ichaki mako gi. Chunyo tieno monego bed nyathi wuok dhi skul. Nyithindo jowadgi dhi skul gin e jela. Kanyo mana tingo dwanda ma napoka nyako maluongo ni Diana ma jakam to Githen Videos. Apoko gocha na nimeona story yako. Nataka tu nielezee kidogo ni nini imefanyika. Tukapimo ne tuwacho nyalore adier. Wewe wabro neno kaka watimo. Nyako notemo matek. Wuoyo gi judge ma Siaya. Magi make sure ni golo nyithindo mondo dogi school. To kata nogoli kama na nyaka kama nitie nyithindo dhi e court. Podi yalogi. Koro ne giwacho ni gidwa temane. Ginene ka nitie yo minyalo konygo nyithindo gi nikech magi gin yore mag laro lo. Nikech kapok nomako nyithindo gi kaka nowacho ni kok nyithindo nyalo wuok e dala kanyo. Irana sewuok adhi Kisumu. Gima duoga omo kanyo otimore nane? Ok aneno. Odwaga ne aduoga kawo nyithindo adhigo town. Tai gi nyathi ma ja secondary do wile nanga ben mane gima ne ni pacha nikech ngima gi nen kama rach no kadwa ni gidak kanyo. Jogo wacho ni nyithindo kowuok onge tiende mondo gidog e dalano. Ka gidok ng'ane nyalo kata koro amwa to nego gi chuth. Nge mana ikawo nyithindo to gitere skul machielo. Kanyo mabago ni goero kamano nikech ne giwinjo ywak na ga jotenda. Oweya kamano. Akale matek. Koro gima nachuke polisi mayala. Wamejua shida tuko naye. To gimbo semegi asoya mora koro onge gimora mora gima gitimo onge. Sama ne gimonjo nyithindo gi. Bingen ng'ane nigi gari oringo dhi report. Nyithindo go chiege. Nyithindo no report no monjgi gimotime onge. Gini michaki mako gi. Ng'ani ka nomuko na ot. Makora bira seringo ka polis konya uru kama wachno no dhi molor kama. Machaka atingo mana donda adhika jofida yalaka. Tontie bwana moro nigi namba jaki Afrika moro iluongo ni Odhiambo Chira. Bwana ndong mana Nairobi ka. Modhi timo citizen arrest ng'ane ni polise mayalo timore nade. Moter mukugolo ng'ane ka kapok mama ne yudo ratiche to be obro kawo ni atwa machielo. Kaka notere ma wachno dhi e court. En ga mandi uduogi chieng' ma kama. Dhi uduogi chieng' ma kama. Inakwanga to hiyo. Makoro higa maradek. Onge geno moro ang'e ni akuna sioni. Anno ka thuolo mar okinyi ma kawuono dhi karumo in kaka Sylvie par ni winjo be ni keto ratiro mage mo winjo be ni rito mond liete e pacho kai in kachiel kod mon liete mamoko mwantiere godo nikech adira kata ote maneno ka nyakwara Mogi Ajwang kalo na sigana mari ket kod kata chal kod mag mon liete mamoko ma seche moko ok noyudo thuolo mar biro e studio kae kalure kod jip ma bende sebedo kiyudo kowuok kuom riwruok mano ma iwacho ni at least nobiro bo neno kaka nyalo konyi idwaro no ket ratiro kaka mage kata idwaro no ket chike mage motegno monego be ni anyuola kachiel kod joma moko luwo mar mondo mi orit ngima mag mond liete kachiel kod mago mag nyithi ki Sylvie. Kamano. Gima nyo wakwa ahinya. Tol ma joma riembo mond liete ogede. Kisa mono ukendi ng'ama lwete nono. Ibiro nyo nonyuome. In gi barup kend. In gi penjo gik mang'eny. Mabe samoro nyalo mar mondo ibed go notimore ne onge. Koro mano miyo kata kopo ni watero ywak wa mbele mondo konya to yudo ka konywa tek. Koro mage ma sirikal onego ng'e omi mon ma chandre ma mond liete yot. Ma kata kopo ni giringo to nitie kaka gik ming'iyo mondo konygi go mapiyo piyo. Kopogore gi mano ne gitemo jiwo mond liete
mondo kopo ne jaodi poko mine ma jo ute gi pokotho koro wanyalo puonjo gi ka ng'ato nigi nyalo moro angalau kata ka chieng' moro jaodi tho to ido ka in gi kari moro to wach ma title deed ndike nying jaodi sinande area ndike jina la bibi makata kopo ni inyalo wito ngimani to title deed donge nying ang'o nying jaodi nikech ng'eny gi winjo ni title deed ndike nyinga odhiambo komolo ibeti ino odhiambo komolo mo wadwa title deed ni wadwe mano nyiew lobni hiyo kitu unanyang'anya kata seche moko kane uriwo pesa bunyiew lo kumoro achiel timai ginok gibing'eyo nikech ondika nyingo wadgi malopo wadwa koro mage ma ne dwar mondo ka sirikal oyie to kony mond liete nikech mon kale matek. Adwa nasoma ne ote moro ka iwacho ka ni an Leonard anto akwero mang'eny jok masando mon liete nikech onge ng'ano magombo mondo chuore otho to ne dhako ma chuore otho muma wacho ni owadgi chuori nyaka bed kodi kendo nyuol kodi to nyathi munyuolo kodi cha ok mare to mar chuori nyako ma pod tin kaka Sylvia ka nyalo tamore ni oktere gi yuore anyuola nyaka ne maracha maduong' en pimruok kapok udak. Benta ka wuok ndhiwa wacho ni mond liete to winjo mateka kata an anyuonda noyako gige chuora te to modong' ka ngai ka gi nyithindo ka agoyo amal to aluoko ne ji nyaka puodho gitama. Wacho ni iwacho kae Samuel ka wuok Buruburu wacho ni anyuola oweketo mond liete gi tero to atimo mos ne mond liete gik ma Nyasaye wacho ni mond liete gimak Nyasaye motegno Nyasaye nitie kodgi. Mago mana moko kuom ote manya kwara Mugia Jwang chwalo nano kwa dongi mana gi thuolo matina twatigo twak marwa okinyi makawuono ote mane minyalo bedo godo Levina ne mond liete wete ni jip mane minyalo jiwo gi ni sane gipo nono seche moko ni nyalo gombo loso gi jogo ma seche moko ok tim makare ne mond liete kachiel kod nyithi kich. Ero kamano Joyce ka chako gi mond liete gima nyalo nyiso mond liete kikibeda dhako mobeta beta ne dicho tiyo mane mang'eny gi inyo ji ino ka ni beti nonge tich mitiyo ka dicho se tho koro ibedo stranded ino ka koro ibedo stress nikech onge gimoro onge yuto minyalo yudo end up ni inyalo kata negri. Mar ariyo gima nyalo kwayo weche mag tergi awinjo ka jaburuburu wacho maber sana ok lazima uteri emomiyo kwa serikal ka ginyalo rango mon liete ma samoro amua samoro kata an Levina amua no koro kadwa tedo tan gi kaka an gi nyithindo ma jowuoyi ginyalo miyo kata land ma agede tada gi nyithinda gi kwe kala mo Nyasaye to mogik to mon liete be onego serikal organization ginyalo ya organization kata wach ni kila county kata kila estate iketo jatelo manyalo ng'e ni mond liete adi man kanyo to gikale challenges mage kente moko molinga linga mokinyal ng'eyo koro mano be nyalo nini nikech kaka an awacho ni achandra chakre chon nyithinda na we nyake mochari kapod kata pok abedo chiliel makoro king'isa ni tera to joma itera gi yuoche na gi to kanya anyuolo nyithindo ba we mochari Mama Lucy because of only 2000 no gikonya koro sani magi nyalo konya joma jo terago kora kwayo serikal ganyuola kik force ji mondo mond liete mondo ter. Ero kamana inya Sylvia in ote mane minyalo bedo godo ne mond liete wete ni ma kachiel kod jogo masiche moko kosebedo ka timo ni maber in kachiel kod nyithindi mano wechi. Sorry. Ote mane minyalo bedo godo ne mond liete wete ni ma seche moko kale ngima matek kaka in kachiel kod message minyalo chiwo ne jogo ma ok osetimo ni maber e ngima ni duto chakre higa mar 2012 mano weyi kaka chiliel. Anote manyalo miyo mond liete chandruok to nitie man gadier ni kato weyi mane lopi kaka acha ni iwe gi title deed marino
pod shida nyaka ikale samoro iyudo ni ipidho kata giri moro to kibiro tido kokethe. Ng'ama okethi ing'eni kia to gin mana achiel kuom anyuolagi. Koro gima yot en weyo duto ne Nyasaye gi lemo, nikech gimoro amora mwawe e lwet Nyasaye. Nyasaye ok en dhano ma pache lokore. Nyasaye te lema weche matek inakuja to gibet makare. Erokamano ahinya Silvio Gola kachiel kod Levin Atieno Dera kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi ulera sigana maru kaluwore kod gigo mosebedo ka ukale mano nyaka ne ubeda kata nyaka ne Nyasaye kawo jogo mane udak godo kata wuon par maru, kendo wakwayo mar mondo mi anyuola mosebedo ka ok timnu gigo ma ok ni kare. Wakwayo mar mondo mi kabeto Nyasaye odonje e chunygi mar mondo mi gine ane kaka ginyalo dak kod mon liete e yo makare. Nyakwara Mugi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochope giko mar mbaka e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono. Gi piny molony ok en gino makare ka isando chiliela kata isando nyithi kiye kaloni nyaka sani kinde mathoth iwacho ni mon liete kaachiel kod nyithi kiye. Mago joma Nyasaye onego bed ni ema rito yo makare, kendo akwayo mar mondo mi Nyasaye ma jang'uono mar mondo mi otelnu e kinde gi makoro bende untiere kod nyithi kiye ma bende pod opedho. Nyakwara Mugi Ajwang' gi kanye mwachopo gode giko mar twak mar okinyi makawuono. Elo Sharon Ong'ao ma bende oneno ni chenro ni obiro ni yo makare. Wagoni erokamano ahinya. Bed kod odiochieng' maber, oriti masani. Nyinga Joyce Oduor.